paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito, kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda, dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni ane madhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogo ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana Ramogi TV. Yani ene ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo ok no timo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile Buch jopiny. To tie kunde moko bende japiny mano golo lo molos go kembe gi eki ni sani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno. Kik bai. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. ka okochuni to kilose kile kolose to tieno bade. Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adimo gi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyie. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno bende biro nyachiel kachiel kod Ramogi FM kar chunje duo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre saa 2 okinyi. Kik bai. Wuok tich tarik 20 mar dwe mar 11 higa mar 2023 kwadwa kini machiegni nyakwaro Mugajwang ka wan kod geno ni tarik 13 kaka ja Kenya kaka jal mogeno weche mag alwora ni kawo thuolo mari kendo ne pidho yien. Mano en okang' mokwongo. Okang' mar ariyo en rito yien e yo mowinjore. Machiegni wabudh kodi kanyakla okinyi ma kawuono odiochieng'no ma bende kod mapek pod medo chwere Kenya ka mangima kalro kod jolony makoro futo mareme kod lwasi ma bende lieko ni kuom thuolo mar ndalo 5 mabiro. Geno nitie ni poro dhi chwe mathoth mokalo. Ma en chenro mari ma kaka waneno nyakwaro Mugajwang waiko ni mathoth. Kaka pile en aput ma wadolo ka dundo mar gombaka weche magero ngimani kendo weche makonye fuono matut weche moko makamoro pondo ka en kaka wanene. Nyinga en Otieno Makajuma ye monda kawo thuolo mar chakod governor oyaore. Oyaore nya Victor. Ndalo mang'eny juma chielo koro chalo mana dwe achiel yawo. Ndalo mabuora odwa jalo dweche auchiel. Erokamano ina Victor. No kinyi maber ahinya kendo wagone Nyasaye erokamano kuom miwa thuolo mondo mi wabed mangima kendo kawuono. Yiena mondo mi ang'eni se yiena. Aber gi marach. Yes. But akunga chiwo mos ne nyikora Ramogi Ajwang kamoro amora ma giwinjo ae. Kawuono adwa chiwo mos ma special ne jowa mantiere boma ma Nairobi ka ahinya dala mar Kibera. Jowa ma Kibera nche ne ayudo jowa moko kona ni Kibera elak seche gi ena kaka wanene kende. Kendo jowa mantiere Dandora, Babadogo, Kayole, Uruma, Nairobi mangima. Kendo bende achiw special mos makende Victor ntiere jotendwa ma osebedo ka winjo waka kontel ne gi min piny mama Aida Odinga okinyi kokinyi kendo kotel ne gi ja Komodiem John Mbadi kotel ne gi minority leader bende Opiyo Wandayi to kata mana governor Gladys Wanga magi jotelo ma wang'eyo ni winjo wa kinde duto gimomiyo achiwo ne gi mos makende Victor en ni gima berie ka jotelo winjo pach jopiny telo makare miyo gi feedback mowinjore koro miyo en gima ber
Aparo ni ma dawachi mana masamoro okomora en mbaka ma liekore kendo madhi mbele sani ni piny owacho nigi plan mar medo services michiwo kata medo omenda mathoth ma koro gidhi chajo services michiwo ne jopiny. Mana kaka ilieke gokinyi kocha e Ramogi FM kocha gik ma tudore gi nengo mar opande masani kopande olalni to ineno ka piny owacho dhi kawo kuomi omenda malach maromo siling 1,000 koa siling 100 ke weche mag passport, weche ma opogore e services. Victor, en tich piny owacho mondo mi ochiw services gi ne jopiny. Mae momiyo jopiny kinde duto omiyo responsibility no ne piny owacho. To kogi kama koro piny owacho ineno ka koro dwa kawo gimoro amora ma ochako chope nyaka weche machalo kaka mag ID ni. Nyiso ni to kata mana kura bende chalo gima piny owacho jobiro chako chajo ji sama koro ji dhi ng'ado kura. To malich moloyo ni jotendwa kata wajumbe wa monego bed ni loso e wachne joling thi kendo kata mane liete kuonde mane gintiere jumani kuonde mane gigoye agoro. Ok asewinjo kata mana jamjumbe kata mana chiel mowuoyo ka wacho ni plan ma piny owacho ni godo mar dhi chajo weche mag ID gi, weche mag passport, nikech magi gin basic services monego bed ni jiyudo. Victor, mogik en naneno ka PS oketo lendo e oboke mapachoka magwelo godo jopiny mondo gol pachgi ewi pesa milieko ni biro juoge chenro mopogore mag sirikal mag manyo bokgi. Apa neno kang maber ahinya koso ne gifwenyo moleo ni public participation kaka achiel kuom siro mar katiba en gima ochuno. Victor, nyisa ng'at moro achiel ma wito ID kohero. Mawuok ni an kawuono adwa wito ID nane. Kijende gi kwanyo ID gi kuom ji mang'eny ma kidonje gari kata matatu kata idhi ohala ID wiyo wil gode gari to ID en basic. En gima basic. Chalo gima koro bedo jo Kenya bedo ja Kenya kae en gima koro ichaji. To kowuokie ma to awinjo ka wacho kanyo chalo ni kare kata mana kura bende government koro nyime ka gibiro chako dwaro pesa kuom ji. Magi gin ratiro manie katiba nikech ichalo ni ka kosenyuoli bedo ja Kenya no. Basic thing monego bed ni sirikal gimochuno onego bed ni ID ni sirikal kelo ni kata mana e odi we kata mana dhi manye. Kora paro ni en mbaka mwanyalo biro bedo godo bang'e malach ni magi gin gik ma ok onego bed ni timore. Koro kodo okelgi e public participation kanyo to koro ikelogi e mar okochieng ma sirikal dwa kalo kodgi to koro ikelogi mondo mi gi justify ka ng'ato dhi e court ni ne waketo public participation to onge ng'at ma wito ID kohero. Wewegi kanyo. Erokamano ahinya kwa Ramogi Tv. Magi rito gin weche mabende kawuono wang'iyo kokalo kuom kaka wanene okinyi ma kawuono. Yie mondo akaw thuolo mar rwako Nyarawelo. Nyarawelo yaore. Oyara ahinya BJ. Aina senior J. Gavana maonge portfolio. Ngeni kata London nyocha iluongo ni Prime Minister o appoint cabinet without portfolio adek. Nyarawelo ngeni in this story I need to be kept again. Kaki kiri ka uono. Ano ke diketo bodo. Koe mang'eny town. Erokamano. Nyarawelo maber nigi marach ni misebedo kelowo kaka jafwambo gi keyo. BJ marach mapano osebedo mang'eny. Kichiseneno kaka kodhni oyongowa nyocha winjo ka Migosi William Ruto wacho ni onge El Nino. To ne lit kabisa gima waneno kotimre Mombasa, Bamburi. Kama ji pi odhi godo nitie kata jo KRA manolal mapok oyudi. To ni neno kata Garissa nyaka police station gini pi otero ji. Kamora mora ji pi tero ji. Manyiso ni sirikal nokotimo ang'o nokoikre maber ne El Nino. To ndalo mane weatherman owacho ni biro no wacho ni onge. To bang'e kendo ni neno ka jo weatherman dogo wacho nang'oa ni wakwa ng'wono lakini koro El Nino nitiere. Nochune ni mondo kwa ng'wono nikech chieng' ja press conference kinde giri gaji ya chago cha nano kagima DG mar Med Department nen kama ndinya ahinya. Ni neno kane owuoyo kagima nodiye kabisa. Nyaka ne koro wuo gi jopiny nikech kane gise chal kagima nok ginyiso jo Kenya dier nyaka ng'ata chiel ne kawo wachno koro bed ni mane ma intiere godo. Nyoro no dagi ni kane ne Citizen gotieno
Citizen TV nyodagi ni wach mane wachore ni gin giwacho ni El Nino onge no. Okia kuma wach no noae gi kuma ker jatend piny William Ruto kuma nonwang'e wach no. Mano gimokia. To nokwang'wono to nokwang'wono nang'o. Chalo gima ne ng'ato nosieme nochune gi kwayo ng'wono no. Kech nowacho ni chieng' madiera biro wuok ng'ama nochiwo wach no. Embo gombo ng'eyo. Ing'e ni katiba wacho ni sirikal onego bed ni rito ngima mar ji gi mwandu margi. Gima waneno sani ngima lal. Te ngima lal kamano onego bed ni ok ngima lale. Nikech El Nino ni ok wachako wacho kawuono. Nyocha wawuoye. Sani kata Nairobi ka sani king'iyo ute pi odonje otero ji Mombasa Road gini. Koro aparo ni kata in terms of drainage gini mae sama onego bed ni gima kamano timre nade ing'iyo. Gima duong' aparo ni ka donjo matin. Ng'ato ka ng'ato nyaka tuge dhode. Nyaka wawe professionals ota the advocates kaka gin professionals ko. Sama koro head of state and government work to make a public pronouncement e kanisa ni El Nino onge. No miye brief gi ng'a. Of course Kenya Med Department nyalo miye brief. Ni focus break wanyalo bedo mana enhanced rainfall ok El Nino. But ingeni nyaido ni no miye brief lakini koro kaka en no somo brief no to neno ka brief no wacho ni El Nino timang'owa onge koro okapa ni be wanyalo daya ahinya lure gi kaka no somo kaka no somo apar ni the person manego bed ni kwajo Kenya ng'ono en jatend piny William Ruto kare nikech ene mano wuok mongiso jo Kenya ni El Nino onge no bedo nade makoro sani waneno midhiero mar El Nino kendo yawuot joma nie sirikal koro jos kasore matimo gik moko mogik to jo Kenya hinyore jomoko wito ngimagi. Ing'eni kata buche mosebet kiluongo gi jalop William Ruto Rigathi Gachagua osebet ko wacho ni gin buche mag pango wach El Nino kendo nitie ndalo mane boromo nyaka gi governors magi wacho ni koro kama gintiere in terms of preparedness gin kama ber to waneno ka koro ka koth ochako to kane ka wan kama ber. Koro ing'eni nitiere ma sirikal wacho milongo ni lip service. Then kendo duogo kama koro implementation. Koro kae mipinyo to bene waikre adiri koso ne en mana press conference. Mar ariyo ma be nokomora en kakineno sani ngima mar ji. Accident pod timre. Kendo pod waneno ka wawito ji e ndara mang'eny. Ni neno ka nyoro ne NTSA ogolo report margi kaka wa mark World Traffic Day. Tiyudo ka ji pod wito ngimagi mang'eny kata report manche migosi William Ruto kete parliament kano timo the state of the nation address week mokadho cha tiyudo ka pod wawito ji mang'eny e ndara korido gi penjiri ni to sirikal dakwane nego beni timo advocacy nikech ing'eni nyaka buwo gi jopiny ujiw jopiny unyis jopiny ni ndara ki intiere kikiwe ni in kendie ma in e ndara ji nitie koro samiriembo no ting'iyo king'e maber ni ndara kama antiere ni ane ng'ama soba ndara ka joma nitiere te ok timang'owa ok soba mondo wane kaka waduoko jok mayudo accident mang'eny to apani mogik manokomora ni wa celebrate 10 years ma devolution to kani neno report manogol gi jo NCIC nokomora nikech ing'eni chik wacho ni ani kata ki miyo ji tije to nego beni 70% indigenous manyiso ni county ma uwuoke no to 30% jo oke mani winjo kiwacho ni iwacho ni mi ng'ato tije mondo ti kiking'i ni otimo ng'o owuok kanye tapa ni report no nobogo wa kabisa nikech awe ni achiel kuom gik ma katiba ni nomiwa maduong' chapter 10 national values and principles of governance en ethnic diversity taparo ni gino pod onge serikal. Erokamano ahinya. Ang'e ni pod wamedo timo tracking ne methodology bill 2023 ma lieko ne kiwacho weche mabiriambo mar koro futo maria me kor lwasi ma onge approval mar Kenya Med Department in koro fwa ibro goyi sini aje imonyo Wiyo je ok chal nani koro gini duka gima walunge koro kana wach mnama nikech mbako segore mang'eny tapani mna kama jowadwa ge kete godo apani juma mokalo ne marache manodwa ng'enye ahinya to kaluwore gi weche ma koth momedo chue ma bende koro seyangore ni El Nino ni neno
boma ma Mombasa, Makilifi, kuonde moko, Kwale, Tana River, awaja wachani counties makadho nam chumbi te. Nyeo dhi marach kabisa. To kata king'eyo Northeastern, Mandera giri wasewacho, Garissa, Wajir giri, Marsabit, Isiolo, iyudo ka kiwango mar koth machwe mama en mar El Nino ne ong'eny. To mana kaka wan jofwambo higa ka higa kata tok higni 2 walando, onge gimoselokore. Higni 10 nyaka nwabed gi devolution. Counties niga gi department miluongo ni Disaster Planning and Management Department. Apani gin gidich ahinya kar management ka moingo kar planning. Nikech ki plan ne disaster ting'eyo ni bed ni koth kochwe to gweng'ni ahinya gima kama timorega. To koriko ni higa mabiro wadwa ni ka kodhni ochwe to gweng'ni kik tim ang'owa, kik yud hinyruok kaka hinyorega. Nyelich na kaneno ka gavana ma Mombasa chung'e mbele ji to wacho ni pok giyudo pesa moro amora kowuok kuom sirikal maduong' mar konyogi e weche El Nino. Ywe mtaro pod irito ni sirikal maduong' ema mondo ang' obi otimni kata mondo miyi pesa. Planning mari itimo nade? Ng'eni VOJ counties ka enitie gimoro ma bende iluongo ga ni CIDP, County Integrated Development Plan. Gima sayudo ni gigi itimo giga atima mondo gweth tik ni ne watimo. To kapar ka nitiere joma dhi e ground mabet gi jopiny to kao pach jopiny to koro mage minywanda ng'owa Integrated Development Plan. Nikech magi gik manyaka bedie ni ka in county ma serious. To magi mbaka manisego gi jopiny. Nikech king'iyo gigi ok ni wendo higni 2 mokalo gigi ne nitie, ne timore. Sani wachak wadok kacha to wayudo gigi. Emomiyo an kata bed na ni wacho ni ji hinyore gi weche mag El Nino sanigi, tachayo county governments. Nikech nyaki bedie jogo mapangore manong'e ni koth nitie. Met nowacho maber gi ahinya to kadhono wadhi nam chumbi. King'iyo report mar Met manowuok tich adek, negi wacho ni gwenge makadho nam chumbi dhi yudo koth moingo milimita 150. To mano ka in ng'ano mani ofise mani serious, ting'e ni ka koth ochwe moingo milimita 150 en koth machalo nade. Kata bed mna ni gi short period lakini focus not tima ng'owa iyudo. Nyaki pangri. Disaster management kanyo idhi etiko ne jo county go ni oyo time urachiel 2 3 jok modak kani gini nyalo hinyo. To un koro ubet urito pesa mowuok kuom national government. So an mokwongo achayo county governments. Yien awachie maber. Pidho yien. National Tree Growing Day. Ne ber na mokalo. Ang'e ni dhano to bro wacho ni oni nikech IMF no wacho nikech ang'o. Fine, mago nitie. Lakini ni piny owuok oko odiochieng' ni wadwa dhi pidho yien. Parie nyithindo madhi sikul mong'e ni holiday ma kawuono ne wadhi pidho yien. To nyathi kasi ni baba, mama, anere yien madhi pidho. Obro dongo kong'e ni pinywa ka wan ga gi tarik moketi ni nyaka watim ang'owa, nyaka wapidh yien. So kata bedi ni sirikal ni goledhi mage, to wan kaka jopiny, wan kaka jonyuol, wan kaka jok mong'eyo ber mar pidho yien. Apani mae odiochieng' monego wakete mahino makata ka en kaso sirikal no beda gazetted. Makata ka ni lok ne katiba to lok katiba to kata dichiel. Wach ni every quarter bang' dweche 3 e piny mang Kenya ka nitie odiochieng' achiel miketo ji pidho yien. Wawach ni en Rwanda nochako gimoro ma en ni chieng' ngeso achiel e dwe. Dhano wuok te, dhano dhi timo gimiluongo ni community service. Community service no en ni udwa beto ndara, en ni kanitie kata no chiwo office chief udwa gero, en utimo gimoro makonyo ang'owa, makonyo oganda.
gino ber makata sani kidhi Rwanda to chieng' no yudi to ini hotel tibiro dok hotel midhieno gibende giwacho ni awacha maber ni kawuono to adhi timo kama donje. So magi makoketi nwakete chik to wakete tem to bro bedo maber, obro bedo gima nyithindwa gi nyithindwa bro dongo kange nang'owa nodiochieng' makama e tarik makama en chieng' pidho yien. Erokamano. To bro timore maber. Erokamano. Ageno ni kik ti kode e yore mag manyo chia COP28 Dubai. Ing'eni BOJ Nikech Times ne osegolo jatend piny ni namba en achiel kuom jatend piny 100 kata influential personalities 100 ma osego kanyo weche mag climate change. Yeni BOJ wawach kanyara wera poko wacho. Wacho ni oledhi to nitie. To koro in idwa rito ni dwa neno ni gini atime lakini serikal kik timo koso idwa pidhe yien ane ni to puothani to kama dakeni atamalo mar yien mopidhi odhi malo. Itime nikech in. Itime nikech in. Gin kata koro kang gidhi chamo dhano osiep chunye wawacho ga ka. Gin kata koro kang ne gidhi gitime ni koro nitie gima gidwa yude owuora moro gitima lakini nikech nyithiwa nikech nyithiwa nikech nyikwa nyithiwa watime uru. Erokamano. Yarawero. Ing'eni BOJ ni neno ka serikal wacho sani mochung' ne weche mag serikal Isaac Mwaura ne wacho ni chieng' manomiwa holiday ma pidho yien ne wapidho yien milion 150 makato miriambo ok wang'e kuma dieri nitie majato miriambo. Mar ariyo ing'eni kowuok adieri ni wadwa rito lwasiwa to nyaka wang'i be ni to pesa watiyogo nade. Ni neno chieng'no kane ministers kanogol cabinet secretary ni doka cabinet secretary achiel chikre kuonde 4 ndeke nowuok kamoro amora mtokni madongo ne ringo. Koro king'iyo pesa mane gitiyogo kuonde mane gidhi mondo giket jopidh yien no iparo ni ka pesa no dino kawo momi japiny momigi gi seedlings dine wapidho yiende adi. Koro wang'iyo niya kata kabed ni watiyo wach mar rito lwasi to wang'i ni be pesa ma watiyogo to be watiyogo maber adien nikech inyalo paro wik mokadho cha ne wache shoka niya sirikal sani onego be ni timo gimiluongo ni capacity building mondo wane kaka wajiwo jopiny mondo wanyisgi ber mar rito lwasi. Ni neno weekend manokadho ni kane watimo story mar iluongo ni the Water Towers Authority marito the 5 towers ma wantiere godo kani neno ka jatende yuare gi board kanogolo milion 147 ni gidhi pidho go bambu Elgeyo Marakwet kuchocho mondo puonj ji. Pesa lal bambu onge kipenje to wacho ni leno chamo. Koro wakika kalene nyalo chamo yien bambu maromo pesa machal kamano. Koro yudo kakae nitie kaka serikal oketo agenda madwa timo mar pidho yiende bilion 15 by higni 2032 to nitie be kae nitie kaka oyawo pesa. Ing'eni Kenya wawacho ga ni sasa ma nitiere gimoro to kae en ga crisis to nitiere jok mabe losre billionaires. Koro ka wacho project mar lwasi ni kik obede ni en kama koro yawo ne jok moko be mondo tim ang'owa olos go pesa. Erokamano. Magi timore ka nitiere pesa miluongo ni Floka Funds mano gol kod World Bank nyakor Mgajwang'. Wantie kod geni counties mekwa oseloso chenro mar neno ni pesa no ka National Treasury ogole ne counties mekwa to gibutiyo kode yo mowinjore mar neno ni alwora marwa wabero e yo mowinjore nyakor Mgajwang'. Opogore kod mano nyakor Mgajwang' an gi mano mora malich ahinya en mane jatend migawo mar pur Aguko Juma e kaunti Homa Bay masani koro ongiso ganda ni mwandu duto te nitiere e weche mag pith gi pur kowacho ni lo ok riambi. Waziri machon pod gi pak makende taparo ni mane en injili monego bed ni wayalo kinde ka kinde mar neno ni jowa orwako lony gi chenro manyien mag pith gi pur. Ramogi TV nigi chenro kaendi, Adori Nyaka Black nigi chenro ka, Fredija Nambe nigi chenro majiwo jowa ni nyakoro to walok kit pur marwa e pur manyasani mondo kenwa yuto kaka pile kendo pur mar ohala e yo monego bed ni oganda koro luwo. Wapogore kod mano nyakor Mgajwang', nengo mar mo osebedo kadhi malo mokalo. Jatend Azimio la Umoja Raila Odinga nyocha onyenyo e lela gima owacho ni en gi neno moromo ni mibadhi ne otuk e winjruok mane piny Kenya ne oketo kod piny Saudi Arabia e wach mar nyiewo mo e pacho ka. Jatend piny Kenya kanye loso nyoro Bomet County nyowacho ni oyo ne otimo yor ler kendo pinje mamoko malworo piny Kenya
bende chal kagima luwo ndara mane Kenya noluwo mar keto winjruok ma waluongo ni government to government. Jomadongo, ma wach ma oseloko kite ding'enyni. Jakom opedho weche duto ka penjo pok duoko gol nyaka kawuono. Okiya Omtata, Senator ma Busia County, ochako golo neno ma en bende utudo godo miyo moro ma wachne pod chendo nyaka kawuono. Siasa mar mo, koso gombo ng'eyo ni pes mo otigo nade, koso en gombo konyo ja Kenya. Jay Bonyo, ang'e ni ma en pawi, in wewe chaka kodi kawuono. Ovio Jay. Yes. Ng'e ni Raila Odinga ke mokwongo wacho wach G2G no. Wasewache mang'eny. To kawawache to wawacho ni gima notimore wawach na jopiny kendo anuo. En ni kane William Ruto donje telo, to nitie ji mokareyo, ji kembe mokareyo, mano neno ni nitie nafas mar loso pesa. To nikech serikal nyien, to serikal dwano oberore mondo gitim gik ma giweni dhi konyo jopiny. Serikal nodonje gi wiye. To ka serikal nosedonje gi wiye, to gigo duto mane giwacho ne ji ni biro timore ok nyal timore. Mokwongo rem manokwongo betie gini en ni kane serikal owacho ni gidhi manyo kembe maoko manyalo uso ne Kenya mafuta, ne nitie kambi achiel manoyie chiwo gini gi bei mapiny malich, to noko kawe. Sama idwa dhi e tenda tidwa konyo ng'ato, tiko ni manyo manigi bei mapiny mogik, nokawo mane nigi bei mamalo mogik. Mano kuongo ne red flag ni ang'o miyo nitiere kembe mobiro mang'eny mokono ni wanyalo miyou mafuta, timanyo mamiyo wa mafuta gi bei mamalo ok bei mapiny. Mane penjo mokwongo ma serikal onego duoki. Ang'o miyo ne giyiero kembe mane dhi miyo jopiny Kenya mafuta nigi bei mamalo. Mar ariyo, ma serikal ni pod otamo duoko bende ang'eno gibi duoko, en ni to ka giwacho nikech kata nyichi neno ote ma Ministry of Energy Davis Chirchir mochajo piny nyowuone ka gin to yeni bomet thurgi Jodala wose okapar ni jogo ne wuone nikech wach lo magilaro kapo ni nitie gilaro kata ni nitie ranyuond gi racha. Jogo ne wuone nikech gik motime ofise. En ni ka giwacho ni gini osekonyo ja Kenya, dak gi chiwe ni to beche mafuta mane donjo Kenya ka ndalo mane watiyo gi OTS, Open Tendering System, mana pani notimore mogik dwe mar 4 kaka 4 gitang'e bei ma dwe mar 4 mar 5 no, to gi bei ma gitimo ang'o sani, gimiwa comparison mondo wane ni to bende nitiere relief mora mora matimo ang'o mayudore. G2G ka OTS kone ok gibitimoni. Nikech king'iyo OTS tibrodo ka OTS ni ang'o nigi bei mapiny, G2G beche ni malo. To mar adek bende gimoro gisiko giwacho ka entiere kisungu mang'eny midero, sijui escrow funds, sijui letter of credit, sijui ang'o. Wan gima dwaro kaka japiny demarriage gini en ni tang'nwa ni pesa miwacho ni chulo kembege owuok e account mane to dhi e mar ng'a tek idhi chulo joka. Penjo mayot, gik moko adek, nikech magi gik mabro kero ler. Adiera makende gimomiyo Uganda owuok en ni Uganda neno ka pesa ma Kenya omogodomo ni malo. To ka pesa ma Kenya omogodomo osebedo malo, to gin bende bro chuno gini gitim ang'o giter margi malo. To ging'e maber ni kidhi oko kucho, to gini nyalo yudo gi bei matin moingo ma Kenya timo ang'o kawe godo. Emomiyo Uganda bende koro koni ooyo, ok wanyal chulo pesa mamalo nikech achudhe gongoke mantie ang'o e serikal ma Kenya. Kata jatend piny wacho ni Uganda bende koro pango mar dhi kanyo. Uganda pango mar dhi kanyo nikech gidwa dhi direct mondo gikaw bei mapiny, ok bei ma Kenya kaw godo malo asti uso negi godo malo.
Mar adek, mama ni werigo, mama ni ng'ama thin malich e weche mag mafuta gi biojaji. Kiloso gi jok manitiere weche kembe mag mafuta gi, ibro koni ni mano ok lich negi. Gin gima lich negi ni en ni mafuta iomo gi bei mamalo mokonego bed ni iomo godo ka kembe nitiere mano wacho ni nyalo kelo gini gi bei mapiny, to sirikal mar Kenya odino wang'gi manyo jogo matimo ang'owa mamiyo gi bei mamalo. Nikech ka ginyalo duoko gimomiyo nitie kambi mane uyie chiwo gi $50 per metric ton a barrel. To wadhi wakaw machiwo gi $95 per metric ton. Mangiso ni nitiere ka karibu $45. To $45 ni an gi in emwati mang'owa wachule. Ka ng'ato no yie miwa godo gi 50. Mangiso ni it almost doubled pesa ma sirikal omo godo mafuta gi pesa monego bedne piny mangima manigi ji molony. Koro awe gima notimore Siaya. Kenya manigi ji molony kawo godo mafuta. $45 ne. Mae mafuta maning'iso wan ni ne dhi nyiew gi pesa mar Kenya e yor gowi mondo nengo dola ratil mar dola gi Kenya shillings kik dhi kamarach kaka odhine. Ting'eni ok kony nikech ok inyal blame ni sirikal mar Uhuru Kenyatta ne wacho ni sijui dwe ka dwe nine nitie de ma ana sendiko weche ohala. Nitie gima nwandiko ga chon ma bende became gima nwandiko pile pile dwe ka dwe. The greenback as a result of the end month pressures by oil importers. It was normal. There was nothing off. Gikaka dola ceiling mar Kenya ne operate. G2G jomoko noneno ni nitie nafas. To kumia pesa tabro wacho no nyingi jogo ji ariyo. Wache. Keturu pesa ka. Ka wacho ga pile ni wache kaka en. Keturu pesa ka nikech bang' matodi kod gi e court. Kodi ngeni court ni nikech gin ji ariyo. Jatend piny ne wacho ni sijika ne giromo ne gidhierado gi bucho gi kembe mag mafuta gi fine. Vivo Energy when kembe MD gi ne chairperson margi. To gima ne jogi odhi timo ndalo cha ne ni nekech sirikal e weche mag subsidy. Sirikal ne nigi pesa gi mang'eny. Ema ne gidhi to gikoni jatend piny wan koro wadwa ni pesa wanika. Treasury nigi pesa wa subsidy. Mwasebedo kwa subsidize godo mafuta, nengo mar mafuta nikech nengo mar mafuta dhi malo nikech Ukraine gi Russia. So nitie pesa waka mang'eny mwadwa ni sirikal omiwa. Ochilo komonde. Nok gidhi ne wach G2G. But kanye mane ng'ato neno ni ka wanyadi ojoge. To dhano siep chunye. Kikona ni taima Fredo Rwakona. Wanyamanyo negodo kamoro gi siling 100. To nyarawela to koni to tain to 50 to koni beri gi nyarawela. Ang'eyo koro wami koro en 50 ma Fredo golo 50 modong' no wabro neno kaka watimi. Kuom ranyisi. Mano ranyisi. G2G. Kwa example. Ne wageni nengo mar mo ne dhi dok chien. Nyawinjo ka jatend piny ka loso yo Kirinyaga kocha. Ko wacho ni nengo mar mo biro dok chien kuom thuolo mar dweche 6 mabiro ni osemana chako. G2G pod kelo wich barka. Ing'eni biyo jopiny onego bed ni ng'e adier. Nikech ing'eni kane sirikand William Ruto donjo higa mokadho. Mafuta kaka petrol ne dhi for 159 shillings. Sani wan kar 217. Ni winjo ka migosi Raila Odinga nyocha ongeke mana matin to wacho ni 217 nitie siling 30 madhi e mfuko ng'ato. Gima sini ok wacho ni niya ni ndalo mane wachulo oil kata ka nitie bed ni nitiere gowi modong' ma sirikal pok ochulo oil marketers. Dwe ka dwe mafuta mane Kenya yudo kaka in idhi tidhi nyiewo mafuta. Kenya ne raise between 40 billion and 50 billion dwe ka dwe. Mane chulo. Nyaka nche sirikand ni obi mokwongo ne giketo suspension mar chulo mafuta ni.
koro kaka mafuta nego beni chulo dwe ka dwe ne giketo suspension ema ni winjo ka migosi William Ruto wacho ni ne gichiwo guarantee ni mafuta ni gichulo bang' dwe cha 6 to ging'iyo nang'owa nochule dwe mara 6 igani serikal nche oil marketers bilion 45 to kanyo ne gidhi magiwacho ni nikech shillings dhi piny against the dollar giwacho ni koro gidhi gi negotiate mondo koro wawuoge chulo mafuta e dollar waduoge shilling makata jo petroleum industries mar East Africa ncho wacho ni Kenya sani tinde ne mafuta wachuloge Kenya shillings mapok notimrega kech ne watimega e dollar korido gi penjri ni ang'o mano inform G2G ni mogolo wae open tender system bas G2G ni kembe adek mag Gulf manomi Amarco manje migosi Raila Odinga wacho Abu Dhabi National Oil gi Emirates National Oil ingeni kiwacho ni G2G onego bene sirikal gi sirikal mar pinyno ema winjre to sign ang'owa tender manyiso ni Kenya sign tender gi UAE kata Kenya sign tender gi Saudi Arabian government kae ineno ka wan gi kembe motimo ang'owa mo sign deal manchiwinjo ka migosi Raila Odinga wacho niya ok sign gi cabinet secretary mar energy gi CEO mar kambi mamiyo mafuta koro kanye mawantiere malo kachacha en G2G adieri mar wach ni en deal gentleman's agreement ayie kae gi goodwill mar ang'owa mar serikal mane kama wantie momiyido ka sani koro wach mafuta ni obedo nikech sani kata wacho ni mar Russia gi Ukraine kata mar Palestina gi Israel mafuta beche odok piny kata nyocha injo ka Tanzania ka wacho ni mafuta be odok piny koro Kenya ma the main port ma import godo mafuta to bei ni malo to jirende to bei ni piny emanchi injo ka Museveni wacho ni okunyal bet ni uso no mafuta gi individual brokers ka en gima wacho ni watimo serikal to serikal onego beni waneno ni gino timang'o wayudo kamano but ka koro ukelo middleman ni ema koro timang'o biashara kodwa to koro kendo koro mano kwatim kech wainyo jopiny ting'eni sasa mafuta dhi malo ngima nyaka dhi malo gimora mora nyaka dhi malo koro ido ka kae jo Kenya inyore lakini nitiere ji mathis matimo ang'o ma benefit migosi Raila Odinga nonyiso mana William Ruto ni duok na weche adek nonyise ni mokwongo nyis jo Kenya MOU manyocho sign gi piny mar Saudi Arabia gi piny mar UAE mar ariyo nyis jo Kenya tax return mane mafuta ni osechul manokelni mar adek purchase agreement manitie nikech mafuta mondo wuok kamoro mondo chop ka nitiere purchase gine documents mabiro makoro ineno sani koro mama Ann wuotho kake wacho no onge ang'owa no onge kalatese ting'en adieri mok wachunu ma kawuono ne wacho gi senior ni wewa wachura adieri mafuta ni nyalo bedo ni en mar Saudi koso nyalo bedo embargoed mar Russia nikech ka en mar Russia to onge kalatas to ka en mar Saudi to en gi kalatas koro mane monego beni jo Kenya nyiso wania mafuta mama ne yuago en mafuta mobedo sanctioned ma pinje ma oko wacho mabe ni okonego wanyiew nikech dhao manitiere Russia gi Ukraine kanye madieri onego wachunwa nikech mama ni kata king'iye kata kiwuoyo kode gi pachi maber tineno ka iluongo ni middleman manyiso ni en frontier mar ng'ato nyaka bede ni nitiere ng'ama nochung'ne ma podi nyinggo pok otimo ang'o owachnwa nikech onge kaka mafuta nyalo wuok kamoro mabiro maonge kalatas kata chiel machop Kenya ka no wuok kuro nade kaka ka wacho ni ero korwa koni to kwadwa documentations to kuma no wuok e chato no wuok na Owinjore kaka jatend Azimio Raila Odinga ne loso kata ne olose wachni kaachiel kod duoko kamano jatend piny Kenya no miye nyoro ka ne kaunti ma Bomet kama kaka weche no bedo kapok omiyo Fred thuolo. I want the government to show the memorandum of understanding
that they've signed between the government of the Republic of Kenya and the government of the Kingdom of Saudi Arabia and the government of the United Arab Emirates. I don't know that those people who responded had an opportunity to read what I'd said, because it was a very comprehensive statement which gave clear facts, and I challenged the government to contradict what I'd said. These other ones basically just talk and say hot air. I don't know which hot air, where that guy is coming from. And this is supposed to be majority leader of government. Mimi naendesha serikali yenye iko na uwazi. Hizo contract zote, they are available, ziko bunge tayari. Wacheni kutuadaa ati mnataka tuwapatie contract. Contract iko public. There is no secret contract anywhere. Contract iko public, iko bunge. Wabunge wote wako huko. Wabunge ya serikali wako ndani ya bunge, wabunge wa upinzani wako ndani ya bunge, waende waangalie hizo contracts na wainterrogate, watajua sisi we are running an administration that is above board and that looks for the best interest of the Republic of Kenya. Jatend piny oloso kowacho ni orak gote ni lwer jood bura. Penja ne mijumbe mari ni be ose neno orak mar jitu jini koso nango. Leader of Minority National Assembly Opiyo Wandayi be in kod oboke no. Dr. Lilian Gogo mjumbe mara be in kode koso bino onge. Penja ne pina senior council. Senior council Tinda Molo be in kode. Bwana ini mjumbe ni Angombe kidwa na wapenzi hivyo bara. Lakini sema ndo wapenjane. Ingeo ni kanetelo ni chako. Ntigi mane wacho ni state capture. None gubeni loso commission moro mar ne ngiso jomo teko piny owacho. Ne giwacho ni ka gidonjo to contract mar SGR gi Exim Bank of China ni dhiket elela. Mano podo koketi. Garanti mane manitiere mar mafuta ni kori bro keti. Kado doko ni jatend piny owacho ni en serikande en mathuolo. Victor, jowete ka osetieko wachni. Kawuono ma kuro wach matek. Tadwa wacho ni Victor, king'iyo iriambo pile, to kata chieng' miwacho adier, ji biro mana paro ni iriambo. To king'iyo iwacho adiera pile, to kata chieng' miriambo, ji biro mana ng'eyo ni iwacho adier. Gima nie gini Victor, ikuongi penjori nekech koro wang'i kama japiny obetie. Mokwongo koda ne en ji to ji. Koda ne en ang'o miluong gi nyinge gi te. Gima japiny ng'iyo ni to bende oduoko nengo mafuta piny. Dino obed ji to ji mokwongo no, to nengo mafuta odok piny. De koro waonge gi conversation ma wan godo ni. To promise mano okwongo wuok e wach ji to ji ni ne gin weche ariyo. Mokwongo nengo mafuta dhi dok piny. Mar ariyo nengo dola dhi dok piny. E sama wawuoye ni dola ni kanye. En chiegni 159. Samoro juma ni odhi donjo kata 160. Tiende ni ok okonyo. To gimachielo mabende seche ma jowete ga loso taduga penjora e juma ni te. Ni to gini nyaka ne obed mana Raila Odinga. Ema nyaka ne wach adiera makoro wuok e wach ji to ji ni. Dine Raila Odinga onge. Kech William wacho noboke gi gintiere od bura. To joma ng'eny bende wacho ni Raila Odinga ni koro ike ose gore nonego aye paw siasa. To koro ema penjoran to kare dino onge nikech ng'at mathuon mane nyalo rakore gi William nyaka sama wawuoye ni. Nikech Victor ing'eni gigi ng'ata kolosie to ilose ni tichako many makosa ma in god. Mana kaka iwinjo sini aje wache ni ndiye jok moko ma kwa mulo ayanga ka eka okucheto gimoro matin ka to bang' motieko ka to giseringe kot. Ndiye jok ma gitieko ka ni to osechwade gi KRA, osechwade gi gik mang'eny, DCI manyi. Gini ka Raila Odinga ne onge ng'ato kendo manyalo lose wi wach ni pacho ka. Mae penjo mana penjora kama ntiere. Nikech adire mantiere ni gini to chochni. Nikech ibiro ng'iyo Victor kata mana sama William koyiere mokwongo ka noringo Dubai.
makoro weche wuok ni gi negotiate wach mar ji to ji ni. Ibiro fwenyo ni sama no dhi ng'eni no ofwenyo mana ni en kocha. No fwenyo mana ni William ni loka. Making'iyo to ne onge report manowuok ni ntiere limbe mochan no dhi kucho. Kinyalo paro. Limbe mochan ni kucho. To ko kadhi matut ewi wach no, Victor, mana kami winjo ka kele ni king'iyo jatend piny ne wacho ni ntiere ndalo mane jo Kenya go lai marabora e petrol station. To sani ok gigo lai marabora, mak mana ni nengo mar gini ni malo. Gima japiny dwaro, Victor, en ni kata ndalo te kiwuok gi gachi tidhi e petrol station idhi iyud mafuta. Adoni ngade mana gi kanyo mondo kik wach ni iwelo jatend piny. Kama kaka jatend piny Kenya ne loso e wach no Nyakwar Mgajwang'. Kitu kimoja, hii Kenya tutaibadilisha. Ni kazi ngumu lakini itafanyika. Bei ya mafuta imepanda kila mahali. Lakini kama Kenya tulifanya mpango. Mumeona kuanzia mwezi huu hiyo bei imeanza sasa kuteremuka. Mwezi ujao itateremuka zaidi. Mwezi hiyo ingine namna hiyo. Mpaka tuhakikisha kwamba tunamudu hiyo bei, ndio tuhakikisha kwamba tunaweza kuendesha mambo ya uchumi wa taifa letu kwa njia inayofaa. Aparo ni kanye mane temo dhi. Yes. Dongi winjo kuwuoyo to wacho ni kuanzia leo, kuanzia mwezi ujao itashuka to ji oling. Okiwinji ka ji mor kata ka ji go koko ni ji mor. Mana gimi winja wacho ni cha nitiere gima king'iyo godo itimo. To kata kore wacho ni maber dhi timore to ji ok bed gi yie. Mar ariyo, ok adwa wacho ni jatend piny riambo. Tawene jopiny. Mondo mi one kendgi giwegi, Victor. Nikech gik mowegi gin gik ma gimomi neno JB gi Nyarawila keto gini gadieri makende. JB kaka wuod kano ok yabadho gik moko. Gima mi kete nikech mai makosa mare nga wacho gadieri. Ema inyega. Koro gimineno ni kae, Victor, jatend piny wacho ni nengo mafuta ni malo e piny mangima. Mano mokwongo en miriambo. Sama sirikand ni nodonjo e telo, nengo mafuta ne en gimoro $100 per barrel. Sama wawuoye ni en gimoro 80. Osedok piny. Mano onego bed ni nengo mafuta kama ntiere sani, no ok onego bed ni malo kama ne ginwang'echa. Mafuta pacho ka onego bed gimoro 130, 120. Nekech odok piny e chiro. Mae momi ineno ka jakom ne penje niya, to chiro ma Kenya nyiewe ni, ema Tanzania bende nyiewe, ema Uganda bende nyiewe. Jatend piny Kenya masani William Ruto ndalo moko ka ene campaign, ka ne entiere yoke ancha kocha ka okakoso, to no penjo jopiny nang'o momiyo mafuta Uganda ni malo, to Kenya mafuta ni malo, to mafuta Uganda ma Uganda ni piny, ma Kenya ni malo, to mafuta gikalo ka. Koro mae penjo manyocha Museveni oduoke machiegni ni. Koro gimoko wachnwa ni okay, ko wacho ni Raila Odinga riambo, to ko wacho ni Museveni bende riambo. Kech Museveni manyocha nokungo wuok e wach ni kata ka jakom chapoko wuoye, mo wacho ni nitiere jochumbu moko e diere ka. Museveni manyocha wacho ni nitie jochumbu moro e diere ka, momiyo cartels moko ni diere ka, momiyo nengo mafuta dhi malo, momiyo koro were gi golo mafuta mare Kenya. Koro ka migosi Raila Odinga nyeo riambo, to Museveni bende riambo. Nikech Museveni onego bed ni en kare odhi mana nyime gi kawe pacho kae. Koro adieri mantiere kae en gima Senior Jeyo chako godo cha. Ewi kembe ariyo mano ochako ka. Koro sirkand Kenya chalo jok manyocha no kunyo bur mar maiti, to gionge ng'ama gik kanyo. Koro kidi manyi ng'ato mondo negi mondo midhi iki nikech bur ni ready. Mondo midhi iki kacha. Kinde duto ng'ato kuongo tho kokikunyo bur. Gine gikunyo monde. Koro ekineno gik mineno mang'eny gi, ma ineno gitemo wacho ni. Mondo mi chirchir ne dhawne kamacha. Korgi. Nyisi ni jopiny okoming, jopiny bende neno. Tinyalo mana wuondo gi kuom kinde moro matin. Mae nyisi ni gima japiny odich godo, ok en terminologies mitiyo godo gi. Koda mafuta ni ne yama na Russia. Koda no yama na kure. Victor,
aparo ni gima omiyo gidhawo ne gi jopiny riek to gima omiyo jopiny riek en ma chir nyocha ne owuok odhi osomo oboke moro kosesomo oboke moro achiel mantiere e pinje maloka kocha to oyudo wach mafuong'ore kanyo wacha fuong'o ni kaluwore gi lweny mantiere kind Israel gi Palestine ni nengo mafuta nyalo biro medore mae nyomiyo kanyodhi Bomas kacha to lewe odhi okier nikech article ng'ata nyalo ndiko article ma ok obedo substantiated kae to odhi owacho ni mafuta nyalo medore nyaka $300 e sama wawuoye ni William wacho ni gini dhi dok piny kuom dweche 6 kare manyocha chir wacho cha ni dhi medore nyaka $300 cha ikuongi penjori niya nyocha noa kanye penjo michaki penjori mar ariyo sama William Ruto wacho ni mafuta dhi dok chien kuom dweche 6 ni ento ok en IPRA ma omedo ga nengo mafuta bang' dwe ka dwe nyise ni to kare rol mar IPRA cha be kare koro ni e ofise IPRA cha koro time ang'o mae makosa manyocha notimo kuom wacho bende ni El Nino ok bicha nikech nitiere departments gi monego we ni imiyo gi thuolo koro neno kaka dhoge nokier kocha e kaka gini e kaka koni bende koda koro dhoge okier koda ok okier ok ing'e tichaki penjori niya ang'o mane miyo rito nyaka ncha ne Raila Odinga wuoye wachni eka koro no wuok oko mondo mi owachi ni mafuta koro dhi dok piny kinde duto king'iyo Victor king'iyo map mar Israel kama lweny nitiere Israel namba 1 ok chiw mafuta ok ginene ok en member mar OPEC onge mafuta Palestine onge mafuta king'iyo kama mafuta luwo e nam makelo mafuta pachoka Israel okiewo gi nam miluongo ni Mediterranean mafuta mabiro pachoka ok lu Mediterranean mafuta koa Saudi Arabia to biro gi Indian Ocean to king'iye mapcha gi piny ka tido ka Israel nigi malo kocha Saudi Arabia Qatar to gi UAE kama moae ni moni biro koluo India kong'adore Somalia kama kobiro mochop pachoka onge kaka mafuta ni dok malo kocha manyo nengo ne nyalo medore to kata mano bedi Victor nengo mafuta odok piny e chiro mangima koro kodok e chiro mangima ne jogi ginto margi ni ginyiewo kanye ing'eni nitiere kata mana ka idwaro yambie matin ni taima we atiki tachi nikech ebo tiyo gi tacha kidwa wacho ni tache ni ratong to nyaki kungi wire gi kala moro madwa kete madwa kiyo gi ratong to ok didi bukri abuka dichiel ni tai ni ratong to japiny to nene kokwar koro mae mamiyo kata miriambo bende kidwaro tiwacho gani ikete gi gima dwa chalo kode matin adieri mantie ni nengo mafuta e piny mangima odok piny chon chane giwacho nchane giwinjo ka gisiko ni nengo mafuta dhi malo to gima chielo bende magichaki wacho magiteno bende gi jatend piny machon William Ruto ne jalop jatend piny machon sama ne gigi medore koro miyo mae nyisi ni plan mar gima nchane wawacho cha gi gik mamoko manigi wuoye mag duoko nengo mafuta piny osethalo pi onge wach obro ka oywe nyakore mkajwang obro ka oywe nyakore mkajwang Kenya kochakore tarik 14 dwe mar 11 nyaka tarik 14 mafuta dwa us bilion 4 miuso to kodhi ne kembe mag modhi mag mafuta odhi ne ng'a pesa ka review je ingeni mana gido senior kanyo ero nyochi winjo ka report mano ogol kata ma jokere no wacho mabe ni pesa magise masani nok gi choko e mar mafuta sani no dhi nyaka bilion 2 manyiso ni ng'enji sani ok timang'o ok nyiew mafuta lakini migosi William Ruto no wacho ni wan gi stock moromo wane mwanyiew mafuta mwakano mafuta koro in gi stock to jopiny ok timang'o ok nyiepi monego beni imbe ng'iyo nikech kidwaro revenue mondo raise revenue nyaka bede ni nitie money circulation e market ka pesa no onge to koro revenue ni midhi yudo ni emomi neno ka sani sasa gisiko ka giwacho ni target gi chok gitimang'o ok gi meet nyocha kane William wuoyo gi cabinet secretaries retreat manorumo no wacho ni sirikal manodhi cha
no ketho pesa ma oko bidonje reserve mar Kenya golo pesa to stabilize the shilling. Ka jogo paro ni mane moprotimo oko biluoko mes mane giweyo. To koro japiny nyalo penjre niya, ka William Ruto wacho ni serikal manowuok cha, to ento ne en kanye. Nikech nonego be no resign e sirikand cha mondo wache ni jogo notimo kamano an naonge. Koro ere kaka igolorie to ine mane in deputy president mabi pesa no nitimo ang'owa ichuligo. Notwe lwete. Obwongo bende no samoro notwe. But ingeno wacho maber niya ni mes mane jogo timo higni 2. Manyiso ni en gima nong'eyo ni ne timo ang'owa ni ne timore. Dak nobedo whistleblower kaka Raila be koro bedo whistleblower. To mogik to William Ruto wacho ni pesa mar mafuta sani koro dhi dok piny, kata king'iyo sani to nosechako dok piny. Nyaka ne koko ni chakre ing'e ni bei mar mafuta mane biro sani ni dhi medgi $8 kata $10. Koko mano bedo ni emomiyo gi stabilize kama initiere. Manyiso ni de onge wach mar bilion 17 mwapenjo mafuta e namcha to gi mar G2G ni. Sani de mafuta no dhiketo bei machielo. To ka watieko Raila Odinga no penjo niya, ja EPRA Director General Kipto ema no negotiate mafuta gi. To en be ema dwe ka dwe ofix nwa bech mafuta. Koro kama no oken mibadhi to kare nang'o? No penjo ni koso ene moko ng'etie mibadhi. Koso ene moko ng'etie mibadhi. Nitie bilion 4 me uso tok dhine oil marketing farms. Pesa no dhi kanye. Onge wanyakwara Mugajwang. Magi te timore ka Finance Act mane oketo VAT no mede gi $8 ma moloyo to ne mwandu mag mo. Gana jo Kenya bende ywakne piny maru. Mopogore kod mano ka waduogo nyakwara Mugajwang tok yweyo, waduogo ka bende jatend Azimio Raila Odinga ma bende ne party leader mar ODM no siemo josiasa moyier manigi kombe sani ni wereuru gi siasa mohiu utitich mane jopiny oyiero mondo utiko monde eka jopiny ne ndhath tiju eka umany koma moko e higa mar 2027. Ma en kaka wanene kete mana ka. Unaona ni how much iko hapo tu? 1,100. Furaha kuu. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? *487. Then they gave the pay bill number 724-177. Then nikalipa. Na ndio hiyo matokeo. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Royal Mabati Limited waseyepo Kisumu City. Wan kod mabati marang'iny mare ni malo, otegno, nengone yot kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo sani mag gauge 30 kido mar profile gi $388 kuom mita. Roman tile gi $621 kuom mita. Stone coated tiles madhi gi $725 kende kuom pisa achiel. Kanyakla gi nengo mogore piny mar chumbe witado kido mag light gauge steel trusses manengone sani waketo maromre koda bap tado mag timba magedo. Funde duto nyalo limo bede wa Mama Njit House mayudore Accra Street, apaya ma Paul Mboya Road. Gochie 072 638 mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72. Ma
e chenro makelo ni danji malie. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Aliye juu. Fuata. Mai chenro makelo ni duond yawuoto nagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende, apidho kodhi. Duond mine. Mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane no ochako. Gino gi bimo. Mbak ndalo. Wuoyo go ganda mar onagi. Ka jiwo gi kik gibedi gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi, kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiechieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mane Ramogi TV. Chieng' tich adek ka tich adek. En oketho piny, opodogo ko. Ji dhinyore te, kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mane Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile buch jopiny to nitie kuonde moko bende japiny mane ogolo lo mondo olos go kembe gi eki ni sani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija, jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, saa 3 otieno. Kik bai. Higni 2 nyaka ne wachak chenro magwa. Nyasaye osebedo jakorwa. Emomiyo tarik 3 dwe mar 12. Chenro mar Injili kalo biro iri e alama kende mar goyo erokamano. Wabiro riwore gi jokristo mag Anglican Diocese Mabondo e kanisa mar St. Michael's and All Angels Cathedral mantiere chuny boma Mabondo. Bi mondo wapak Nyasaye kanyakla kochakore saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiechieng'. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gima jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Mana kamano nyakwara mga juang ma en kinde mabende wabro some mokuom ote mag jopiny. Ote wacho ni an Abdalla ka wuok Katito amor kod twak mato penjo moro chanda ni mafuta omed nyake pinje maoko koso en mana Kenya ka kende. Ng'ato be penjo kanito mafuta manigolo Turkana ngamia 1 gi ngamia 2 en wach nodhiga kanye?
Jay Bonyo wacha dieri ni jatend piny riambo ka nanga moro majine rwako gacha. Roslyn awiju makare ka ansuba twak mit kendo odonjonwa makare kabisa. Kaka waneno sebedo ka goro doke itwa kindi ka kindi. Erokamano ahinya. Ng'ato kato olo wer moro ma jokristo jaologa. En olo moro mar mos ma jokristo. Nyasaye ber seche te kendo mane kite. Makwani en koro loke e yore mag siasa mar piny gi nying jatelo moro ka. Okabe wache ni en ng'a. An kod penjo ni William Ruto wacho ni bech mafuta biro lor from next month. Koro lweny Israel gi Russia biro bedo ka oserumo. Okay. Kaleba soka penjo ni en ang'o momiyo jatend piny wacho ni bech mafuta biro dok piny. Maka joma donge jatend piny no wacho ni Russia Ukraine war ne onge gi economic implication ne weche mag Kenya ka. Ang'o molokore? Victor, un jofwambo usebedo ka odiyo sirikal kabisa. Okwe uru jatend piny tich mane jo Kenyanomiye. Audit ber ka itimo bang' higni 5 eka koto ing'iyo thoche. Nyinga en Beverlyn Adhiambo kane Mombasa. Victor oyawore ahinya. Jatend Azimio Raila Odinga ema go poro. Penjna ni to bunge mar piny Kenya nyalo bedo ni koro onge teko. Okay. Machielo kaindi wach ni Jay Bonyo eruru kamano maduong' ahinya kuom golo doke it ogandawa. Moro kaindi bende wach ni nyathi ka nyathi nyakoro tuge dhoodgi. Department ka department nyaka koro tim tije. Blame ge ma county government do blame go national government kuom koso golo pesa mar El Nino. Gin negitime ang'o? Okay. Mesha Kodhiambo wacho kanyo ni bech mafuta to ni malo kabisa. Kenya Kwanza obebo ganda jo Kenya gi usuru. Martin ka wuok Alego Siaya. Waseyie ni Ruto orem kata sani waol kod jotendwa koyier etend Ruto. Sirikal golo pesa ma biro e loch gwenge kada mwalo koni ok ti kod pesa maber mokalo. Okay. Mago to panjo piny. Masanja masomo kende. Gimo ufwenyore ka en nengo mar moni malo. Ja Kenya nigi geno ni nengo bedok piny. Kata kamano ja Kenya moro penjo kani nyalo bedo ni jatend piny ose forecast ose lieko ni lwenye kind Russia gi Ukraine dhi rumo. Mabro miyo nengo mafuta kidok piny kuom thuolo mabiro ne koso nang'o. Ng'eni jatend piny William Ruto kane campaign higa mokadho nonyiso jopiny ni Uhuru Kenyatta owe nyiso ji ni mafuta dhi malo nikech Ukraine. Mano en miriambo. Gin ka gidonjo gibro duoko pes mafuta piny. Koro kendo bet nade kendo ka en bo donjo to pod lweny manitie Ukraine gi Russia chama giwacho. To koro gidogo gimedo kendo mar Palestina gi Israel. Ting'eni ng'ato achiel kuom jowinjo wago owacho ni to kwame William Ruto higni 5. Ing'eni kane iluwo siasa manitiere neno gimotimre Liberia kane George Weah odonjo to nonyiso jopiny ni adhi loko gimoro amora. Ni neno ka jopiny olokre mane wacho ni gidwaro sirikal mar vijende. Ineno ka sirikal mar vijende kamochope. Makata eno wacho ni koro oyie concede kik mondo remoti mang'owa ochwer. Koro manyiso ni samimiyo ji hope ji rito ni mondo itim ang'owa itim negi gimoro. William Ruto osebete sirikali gachiel. Ting'eni ya higni 5 chal ga dweche 5. Sami donjo no tineno ni en higni mang'eny. To ken higni mang'eny. Kise donjo to chako dhi. Ting'eni japiny to kibinyiso ni rita tiek higni 5 ko kipenja ni to ang'o manatimo. Nikech manifesto ma Kenya Kwanza ne gindiko ni magi wabro timo within dweche 6. Magi wabro timo dweche 9. Magi wabro timo dweche 10. Koro manifesto margi gin giwegi emane gitwere nikech ne giwacho ni wabro timo kama. Ndalo moko ne watimo nation kuchocho gimoro ni broken promises. Ni winjo ka giwacho ni wagoyo sirikal. Tok nwago ne wakao mana oboke gi no.
margi gima ne gindiko, singro mane gimiyo jopiny. Ema koro nwapenjo ni nuwacho nubro timo kama. Dako osetimo ang'owa, osetimore. Koro iyudo ka nitiere kaka samoro kinyiso jopiny gimoro, to jopiny nigi geno. Mana kaka sani winjo kowacho ni higa manyien kabiro Januari, wuotha osiptal yoyote ma idhiye, ibro thiedhi moko penji kata siling. Koro warita ne dwe higa mar Januari kochako, higa manyien kobiro Januari, kamano bro timo ang'owa, bro timre. Nikech mano singo mare, ene monyiso jopiny ni sani koro kamoro amora midhi manyo thieth, onge pesa mibro timo ang'owa, mibro chulo. VOJ osiepna moro Nyasaye oket chunye kama okwe, ne watiyo godo KTN. Iluongo na Ahmed Darwesh. Ahmed Darwesh ne nigi hotel moro South Bika. Iluongo no Swazi. Swazi kani dhi to ndik maduong' ni tamu mdomoni. Lakini kamoro kanyo ndik matin, pesa lazima iwe mfukoni. Koro in kisomo Uswazi tamu mdomoni, tiende neno mnani chalo ka gimokoni ni chiemo mit kanyo, to kine kumondik ni pesa lazima kuwe mfukoni. Gima timore gi serikal mar William Ruto, to kenda ng'eni ji mang'eny bro wacho ne wan koro wan jo Azimio emomiyo wawacho. En ni William Ruto nochiko gik mang'eny. To gik manochiko gi ok nochiko ni jopiny ne onge sei gik manowacho gi. Ni nyalo paro gima notimo ni economic charters. Mano dhi to romo gi jolony, to romo gi jopiny, to winjo pachu, to gindiko gik modwaro. To mage manoloso ne gi manifesto mane iluongo ni the plan. To mana kaka Nyaraiwela wacho, plan ni ne nigi stages mage. Dweche 6, ndalo 100 gi higa 1. Sani sirikal ni osekawo higa 1. Apani mane gi promise ng'eny mogik ne higni 3. To sani kata kidhir jopiny kuma notimo economic charters gi, mi penjo gi ni kata kidhi e gwenge ma Kiambuka, mi penjo gi ni weche mag chak, milk processing. Jatend piny no singang'o economic charter mare kodu. Sani ang'o manitiere, ang'o mosetimo. Matin emibro yudo kosetimo ang'owa, osechopi. Kidhi kata koro aweyo Kiambuka, idhi kata mana ka dho wadh nam chumbi, economic charter manondiko gi jogo, ang'o mosetimo, matin emosetimore. To berne ni sani tinde kowacho ni oyie ni gigi wacho yot, timo to tek. Emomiyo owe medo ni pod ogolo singo mamoko ne japiny. Mane machwanye gi japiny. Nikech kamoro amora modhi pod omedo timo ang'owa, chiwo singo. An abeden takawo matin madwa timo, takone japiny ni ma tabro timo, ma miya uru nafas. Nikech ka kore singo ni wacho ni bech mafuta biro chako dok piny, to penjo ma japiny penjo ni nang'o. Ka koro sani manyo gol juma mokalo tich 2, to EPRA wacho ni bed ni gionge gi gima giluongo ni stabilization fund, ma dho kisungu moren subsidy. To gini do dhi mna silingo cha 230 gi wiye. To kara en hono mane ma serikal ni dwa timo e ndalo 30 gi, ma bro miyo bech mafuta chako dok piny kok gitiyo gi pesa mar stabilization fund kata subsidy. En hono mane ma bro miyo bech mafuta, nikech jok ma uso mafuta bro kone ni bei mar mafuta ma podi bro us nyaka dwe manyien en mafuta ma ni ang'owa ni e pacho ka, ni Kenya ka no se biro. So en ang'o midwa tim ma bro duoko bei ne piny koken hono. Jowete kisomo mo mating'e kuma ne honde ni otimo ang'owa, timore mogi. Piny masani tek ndi. Fred, king'iyo sigand piny mangima, tibiro yudo ka lweny gin gik machalo kaka kit dhano. Lweny osebetie piny
makata kisomo mo matibiro somo history mag lweny makata lweny mar Palestine gi Israel ni okochakore sani ibiro yude kind Daudi gi Goliath Daudi nogo lweny gi Goliath chon moken gimo timore sani to kata mana kinde Moi ne ntiere lweny kinde Kibaki ne ntiere lweny onyalo paro lweny mar Iraq ogore kocha lweny ma Israel ma US ochako timo Afghanistan koro kata mana matimore sani ni oken gik ma wawacho ni koro lwenje dhi rumo en responsibility mar sirikal emomiyo jopiny omi that mandate mondo mi timang'o mondo mi ing'i kaka itayo piny e yo makare. Number one responsibility, Victor nyalo paro ka ni bet kamine ni betie ni pok iloko kom to na bet kacha to ka wan gi John Riaga ka en Kisumu to gi waziri ipenjo ni to ang'o ma dhi bedo responsibility mokwongo mar piny owacho manyien mano sa mane oyier sirikandni ipenjo ni to ang'o monego bed ni sirikal madonjo manyien oketie maino mathoth to gima ne wawinjore en wach achiel ka apani Nyarawila bende wan go ka ni en pek mar ngima duoko piny pek mar ngima koro aparo ni priority mar sirikand William Ruto gima nonego bed ni gitimo mokwongo ka giweyo kata mana weche mag ot nikech afadhali ayieng tanindo oko moloyo nindo ei ot tadenyo nonego bed ni the first 5 years gi ne ging'iyo kaka giduoko weche mag pek mar ngima ne ok onego bed ni gichak giluoyo ushuru mamoko kaeto gitimo kaka Uhuru notimo e higa 5 mamoko ka koro dok penjo ponono jopiny omede koro ng'iyo gik ma infrastructure kata ming'iyo ni legacy projects to king'iyo sani tineno ka onge project moro amora giminyalo penjo William Ruto ni ere gima dhi bedo legacy ni koro bende ichaki ng'iyo ni pek mar ngimani bende otame gi koni koro jawinjo ma penjo ni onego bed ni wami William Ruto thuolo wan kama wabede ni wan ok wami ng'ato thuolo to bende ok wamaye jopiny mane dhaw ne chir cha Bomet kacha kaka wanene ne onge kacha samoro sini kata Nyarawila ne onge kacha ambe na onge kacha koro sani wan wawacho mana gik mane timore wan bende nja mama cha wakiaye Anjeri cha pokwaromo kode jitu jini emomiyo wang'eye wan bende jitu jini kama nobedo negotiated ne waonge koro chunowa ema miyo walosie to japiny winjo mapenjo kama en kama entie no samoro kodhi e petrol station to onyiewo mafuta gi nengo mogwenyore emomiyo wacho nang'o ni mondo mi wamiye time Nyarawila jawinjo moro e orona message kae okoni erokamano uru kaka wanene kuom golodok e itwa an Paul Adams kae Nairobi buruburu okadwa betie mosni akawa go erokamano Jakora Mgajwang wa sende mana matintin kaka samedo dhi nyime ka sudo kamano Jakora Mgajwang weche mag siasa mar piny bende koro chal ka gima okawo yo machielo ma timore ka bende jatend ODM Raila Odinga nyocha osiemo mager mokalo mokum jo siasa mane oyier gi jopiny e yiero maiga mokalo chien masani chal ka gima jotimo ikruok ne manyo lemo mopogore e ngas mani malo ne kombe mane oyier gi jopiny kane oloso kuonde mopogore piny Luo jatend Azimio kara jatend ODM Raila Odinga okwayo jotelo moyier e kombe mopogore ni kuongo tine jopiny komonde jopiny ne ndhath tiju eka koro ne ka kunyalo manyo komoko e seche mowinjore wabro mi kanano ka wayude mana bang' kinde mano kende sine je ibonyo jatend Azimio kata jatend ODM party leader mar ODM oloso gi oganda jokanyanam ni chal ka gima ntiere yamb siasa moro magore piny Luo MCA oyier omanyo komijumbe nitie wer mane osito kale Dr. Nowero Jehova King mi prime minister koridwa ni bed nyasaye dolami Vioje hapa ni gimane ogai mar ODM Raila Amolo Odinga wacho ber to en ni ODM ka ana wacho ga pile ni gik matimore ODM timore nikech onge party discipline mokwongo tu onge structure to mar adek mane kit ODM nikech ang'o miyo jatend piny ne wacho magi
king'iyo mokwongo gimomiyo ne wang'o iye makelo magi an kaka nene en ni kit rakruok manotimore liel mani ko jaod mane Jumbe Manyakach ikone gima ne jatend piny wacho gima ne jatend Azimio okay jatend piny bende dhoge kier Nyakach Aduma Kuwuoro oselando maber ni en koro dwa dhi bedo gavana ma Kisumu ni wang'ni en tan mar jo Nyakach koro Nyakach dong' duk koro yawuoyi lare to nikech liel mane timore Kapito Doyo ne liel maduong' mane riwo jo Nyakach mang'eny kanye mane ji odhi timo ang'o dhi pimore tekregi emane wang'o Raila Odinga nikech ka wawinjo kanyo nitiere nyaka MCA mosewuok nonen bende koro dwa timo ang'o dwa chung'o Jumbe kanyo nitiere nyaka johala mang'eny mosewuok ni gin bende koro Nyakach gitimo ang'o gidwaro koro awinjo ni ne gilarore kanyo to kidhi Kisumu County tiyudo ka Nyang' Nyong'o timo tamne mogik manyiso na Nyang' Nyong'o ok dhi chung' kendo Kisumu County bende timo ang'o odong' nono koro ilaro Kisumu bende ting'e ni mondo ODM wachne jogi ni piny pod chon weuru laro gini mano gimochuogi Fred wachoga pile ni mano chunogi ni nyaka gilose nikech anto kane gimomiyo laro Kisumu sani nyalo mono Anyang' Nyong' tich Nyong'o tiyo kendo dhi maber but lero matimore ni gima korang' nobedie marach en ni samoro ji koron mabendo oselando ni dwa bedo gavana to en MP ma Kisumu Central chal ka gima koro bolo jo Kisumu Central ogotinegi oluoro ang'owa oluoro Kisumu te chalo ka gima Duma koro nitiere tije ma Nyakach moko tim ang'owa moko tim oluoro kanye oluoro Kisumu chalo ka gima DJ Owili bende nitie tije ma koro kotimi ofis nikech oluoro piny girombo manyang'owa umanyo Kisumu Senator Beneka Senator Jenda bende lare awinjo ni gipake ni Dangote nofuke ber en kanyo Aliko gima ODM nyaka tim en ni ODM nyaka luong jogegi nikech kiwacho negi awache liel kiwacho negi awache rally to ok gibi winjo ODM nyaka ket structure moket ni nitiere sanctions ni koyudi ni timo early campaigns to magi gik mibiro timo ang'owa fine bro goyi gimomiyo ok nyal timore en ni humb party bende sani ji bro wuok ni wan watimo registration mar party to sama gitimo registration to gitimo ang'owa gi campaign jomoko ponde registration ok no ponde registration ang'o mi party timo registration donge gikore ne yiero mabiro yes okora bende dhi timo registration ne party mamara ka ja ODM to sama timo registration no atime kang'e maber ni jok mindikogi adwa ni kochopo chieng' migo ombulu to timo ang'owa gona ombulu emomiyo gik moko ariyogi bro bedo matek mar ODM mondo tim ang'owa mondo chun jogi ni weuru campaign campaign pod gibro timo nikech gibro wuok sani ni an adhi timo party registration kendo ibro neno ka the next point magilarore en ni cards mag ndiko ji mag chama idhi lar gima noketho Jubilee en card mar registration ema nomiyo Jubilee ogore piny nikech VOJ dwaro rangwe for example kawacho ni dware to koro idhi ka party tinyiewo registration certificate cards $1,000,000 idhi godo rangwe donge jok mindiko godo tetete mago jogi yes bwana ni owuok odhi okawo registration $1,500,000 cards mag party emomiyo ODM kata sani koro giwacho ni giloko tanga ni gidwa timo registration no online to still joma dwa chung' nikech an nawacho ka ni kura ma 2027 katarik 15 dwe mar 8 higa mar 2022 kano kigo piny gi jogi mikonegi ni an mache kom madwaro 2027 tileo tarik 15 kano selandi joma nobet gavana joma nobet MP joma nobet MCA joma nobet kombe mopogore opogorego kanye manochak lare ang'owa kombegi Kenya waka design marwa en ni yiero rumo ni tip milando jaloyo
twachako campaign ne komeno mane mitne emomiyo tek mar ODM kwero joge ni weuru campaign inyalo mna wacho ne gi rumbi to enforcing it kete chik kete tim bedo matek nikech party bende nyaka tim ang'owa nyaka humbe bedie to dhano bende okidonje siasa kionge ambition nyaki bed gi lek e siasa kama ka inja siasa maonge lek kata kanisa ji nigi lek adonjo ka an padri lakini gima dwaro adwana bed bishop Nyarawela ato kanyo bopogre gi sinya matin siasa nyaki bed gi lek ingeni ya sama ng'ato chung' e siasa kata kimanyo kom nitie gimomiyo imanyo kom manyiso ni samidhi kwayo ku ombulu tinyiso jopiny isingori inyisogi ni kumiya komni tabotimo 1 2 3 gimomiyo sani yudo ka wajumbe oktine jopiny nikech ng'ato koseyudo da komno ni to tiekre gang'owa jopiny nitiere jok ma koseyier kama ubro neno gi bang' higni 5 koro nyisa ni ka in MCA ine kane idonjo pokitiyo to ready sano koro idwa bedo mjumbe koro ang' nitine jopiny nikech tiji mar MCA ni emomiyo jopiny bro mi mjumbe nikech bro wacho niya ng'ani utiyo maber kabisa koro kar wodni oseingo we mondo koro wamiye mjumbe to kata ni jo kamigosi Raila Odinga no wacho niya unyalo chako siasa uno iga emomine no ka jodhiga yiero to ng'ama oyombcha rume ground kabisa nikech yudo ka no chako campaign sani igni 5 ki campaign emomi bro yudo ka ibro kwelo ibro donjo rie mibadhi gini go nikech gimidwa timo idwa ni mondo imany pesa mondo sustain ground nikech kae i campaign ne koma chielo jopiny be tima ng'owa dwa ni mondo iti emomi neno ka mjumbe nikech kata king'iyo pesa mjumbe wang'isa ni pesa michulo mjumbe di nyal pesa magi campaign godo sani kata ero madhi pile to chung' e laini to kwano ne ji pesa nikech kata ine madi bed ni itiyo media kae to wache ni ichuli 1,200 kata 1,000,000 e dwe ka in ng'ama campaign 1,000,000 ne nyalo sustain ground tek to sechego jopiny be dwani tim ang'owa ikel ne gin maendeleo en siasa ma jo Kenya nigo kata ODM kende kata sani neno UDA no postpone elections ne nikech sani be gigore UDA dong no sechako muoch nikech sani ji dwaro kombe ni neno ka jo Nyeri no sewacho ni wan nyaka miwa kom mar deputy party leader to be nyaka miwa mar secretary general nyaka wuog koni ni neno ka Ukambani gi Lower Eastern be nosedimo makre mowacho ni wan be kom mar UDA nyaka miwa to organizing secretary be nyaka miwa kombe moko bene giseketo ni nyaka migi Western ni neno ka lole wuok tum nyiso Rigathi ni okwami bang' William Ruto kosechamo higni ne 10 gini biro Western koro ni neno enda campaign madhi adhiya e chama gite Jubilee bengi donge mominchi neno ko Uhuru Kenyatta ne wito oko ka Sabina Chege koro kao ni ene party leader manyiso ni sasa makuro rumo ni to siasa waeni wachak campaign ingeni dine wabede gi chika ina mantiere US ma Congress iyiero ji igni 2 to chako dok gine e ombolo aparo ni Kenya ka onge gima dikoro timre nikech dikori yieri tichako campaign king'iyo ni igni 2 onego beni adoke ombulu to katiba omi igni 5 igni 5 ni nyalo wacho ni awe ati igni 4 iga mara 5 no jopiny oseneno nyalo ng'iyo kata kaka rito mondo giwache ni adieri ng'ane ni to koro romo to siasa wa ma watimo mabeno ket nyaka chik en siasa mar bribery voter bribery mineno ni kibiro michiwo pesa mitimang'o to koro mane ang'owa e kura miyudo ineno North Eastern okendelea nikech joka ongega iluongo ni shuttle diplomacy girito to gikelo jodongo to jodongo ka gisechulo to wacho ni mae makoro waneno ka ber governor mae makoro waneno ka bed MP en kosenyiewo jodongo orito yiero kendo chako rito igni 5 koro maendeleo ni bro timre nade koro naparo ni ka jakom wang' ni owuok
mochimo jo ODM. Aparo ni ntiere ga starting point kata Professor Wangari Maathai nowacho the hummingbird. Ichako ng'at achiel. Kata katek nade dipo iloko jok moko, but nyaka siasa walokre. Siasa ok nyal bet nuogo siasa 24/7. Nyaka ing'in to siasa ni dhi nade gi maendeleo, nikech mane kinyalo chung minyis jopiny niya adwaro kom makama nikech atimonu achiel ariyo adek. Ok ni adwaro kom ni mondo adhi akony jakom go lweny Nairobi. Nikech bane kaka ji timoga bas mar ariyo bi wacho ni an ka koro nena gi jakom to koro mana timo ang'owa aseyudo kom. Machielo ka jakom oting'o bada to nyiso ni kom matimo ang'owa ayudo. Nyaka wadog mondo wane siasa mar maendeleo. Ok siasa mar nin koro mae nin kisetieko ma tidhiye ma. To jopiny be nyaka yaw itgi. Ng'ato kik bed ni yiero kawuono to kinyisi ni an koro kama chope adwa bedo gavana. Koro in koro pile pile kichopo kato pesa milwaro. Chamuru pesa lakini chieng' mugo kura to ng'iuru maendeleo. Fred abro ng'adi matin. Wan gi kaka jakom noloso e wach ni nyakoro Mgajwang' mondo wane kaka wanyalo keto gini kare mowinjore. Okay man. Tini be kanyo yiri ni MCA. Ti kaka MCA madi yone tiji. Wewe kani bala rume mjumbe. Wewe mjumbe. Ti mondo neni kaka MCA mokungo. Koro manya mboro seriji. Kido chile mjumbe turitike ma prario ga uchiel kucha. Ekilano ne kama biro chala mondo yera kakuro kama mjumbe. Asozo no tija kaka MCA. Ti bende mo yiri kaka mjumbe. Ti kaka mjumbe. Ewa chende bero governor. Ewa chende bero governor. Sani Kisumu County ni governor. Ilungunia Professor Peter anyangati mosa kantam oyanya ngoti uchaka wajini do kama nyangati nyangko dutie ina nyanga ni gidako kuja kitanda tido mbele ndio gidako kitanda kani Mana kamano Fred kanda no ngade no onge mnawa Victor jo ose wacho ni taparo ni gini chalo ceiling mantiere bathe konchiel man gi bethe gi ariyo koro nitie bathe ko maber to nitie bathe ko marach chon kane ng'iyo weche mag siasa to jotelo kata jochung' ne kuongo timo gimoro kaka Nyarawile wache to bende kaka JB wache koro gimise timo maber ni ema miyo jopiny wacho ni Nyarawila into koro kwa nini gi gik misetimo kaka koro mine weri ni waneno ni ibi chung'nwa lakini tinde ineno ka jasiasa ema wuok ni jopiny owacho iwinja josiasa ema wacho ni jopiny wera ni jopiny owacho lakini ibiro yudo ka siasa monego beni timore king'iyo kata jok ma siasa gi ber luore gi gima jogi osetimo ma ng'ato osetimo koro tiji ng'ato ema miyo jopiny neno ni inene MCA lakini ka MCA mitiyo nwa maber kama waparo ni bende kichaki dhi go kan ibedo nwa mjumbe idhi nyime gi tiji mani itiyo ni to kare gweng'wa dhi lokore to mjumbe bende ging'iyo ni ka tiji mjumbe ni ema ni itiyo maber kama ma kwa ng'iyo record mari mar CDF kaki setiyo godo to waneno sikunde waneno nderni miloso waneno to giparo ni gini do bedo nwa maber kiyudo thuolo mar timo tich makama kom governor to governor bende gichagi neno ni itimo maber kare ka gap moro dong' malo kae koro en gima jopinye maneno mak mana ni tinde josiasa ema neno Victor asewacho ka pile kendo wacha kanuo kendo ni onge jasiasa ma jaadiera to bende JB wache ka pile ni jasiasa osiep chunye onge jasiasa modich gi loso problem mar japiny wanuo kendo jasiasa ka dhi liel to kodhi ne kech ng'amo tho litne
odhi nekech odhi yudo ji kuno mane chiche odhi nekech odhi e chiro mane momiyo jasiasa yuago nyaka ng'ama okia to mane momiyo sani makoro odoko wuoro mane gi nyithindo mang'eny iketho gini mago ok nyithinde wuoro ka nigi nyithindo mang'eny to nyathi moro ogore kata piny tiwinjo ka litni mae jasiasa timo gini nekech odwaro gima odhi yudie jasiasa e ng'ama chunye ler we anu kendo ka kendo onge ng'ama chunye ler malo jasiasa edho chiro edho chiro chunye ler ye monyalo timo gimoro amora mak mana ni jopiny bende kaluwore gi pek mantiere mar ngima sani jopiny bende odhi ogik kama koro gima tugore en tugo mancha nwawacho cha koro en tuk pesa en tuk Simon mae momiyo koro iwinjo ka Kisumo koro luongo jenda ni Dangote neke tugo ni tugore nade mak mana ni problem mar tuk pesa en siasa ma ok dhi mabor nikech gimimiyo japiny ochamo sani to rumo weri gi sani kodo chako dong kama ne entiere cha bita gimachielo machako wuok kae momiyo ni en ochalo siling man gi koni siasa ka gore to nego bed ni gima wawacho mar development cha mar record maricha ing'eni sami loso ndara kata iloso school mane nyithindo someti yien kata skul manyo muon gi lo to koro sani en skul mar kidi kata ma permanent oyiri koda ok oyieri ok ibitimo nade ok ibidok muko sikundi cha mano en development lakini ibiro ng'iyo kapo nono en siasa masani iyudo ka ng'ato osekawo pickup oketo speakni e pickup kodhi e liel tiwinjo ka owuoye chiro kanyo kodhi mano tieno timo campaign ma ene makonye ma ok makonyo jopiny to jasiasa maber timo gima japiny konyore to en bende okonyore godo mak mana siasa masani josiasa gidwa timo gima gin kendgi ema konyogi mae emomiyo ntiere gimoro ma jakom neno mbele masa moro josiasa gi ok ne ni Victor sami sechako tiyo gi pesa ni sani ndalo moko nwatindo ni kitimo gimoro tipenyi to Joanna mane moanie isechako tiyo gi pesa ni sani mang'ama no orie ongi koro ibiro keto pressure ne party mondo mi ticket mae kama koro ka direct ticket biro wuoke to jomoko thoe nekech ni setiyo gi pesa ni mang'eny ka indi hope mang'eny ni party bimi ng'ani bende itiyo ne chama moko bende ok iti kata ne chama idhi e liel ka liel ichiwo michiwo idhi arambe karambe party ne okori mondo idhi kuondego party be okori mondo kidhi e liel tidhi iwe ne jogi pesa party be okori mondo idhi tim campaign koro sami setiyo gi campaign mari mang'eny to nomination koka biro gima nyaka ing'e siasa ng'at achiel kende mabiro yudo gini kata obed mana nomination koro jogi dhi keto pressure mang'eny ne party nikech koro iyudo ka ji abich owuok te dwaro kom gavana to ng'at achiel kende ema nyalo chung' koro ng'at achiel kende ma nyalo chung' ng'ato biro wuok no maya kata gini ok omiya koro mae momi ineno dhi yudo ka koro jomoko wuok ringo dhi e party mamoko koseneno kang'o ka gini ok odhi yudo mane maduoki piny mar Joanna mane manowanie cha kichako ng'wei ting'e mana kaka idhi tieke mae ma jakom temo nyisogi mar ariyo ibiro yudo ka gini dhi keto pressure mang'eny ne jotelo mantiere telo sani achiel kuomgi gin governors nikech samineno ka samoro mjumbe makama owuok e constituency makama dwaro komini to chako chon in bende biro chuni ni achiel kuom development projects moko midwa ni tim ibiro timo gi nekech ok onego bed ni timo gi ibiro timo gi mondo inwang' political capital kuom gi nekech koro inwang'o ka pressure ni chako biro miyudo ka samoro gima onego itim ka koro iweyo idhi time kama chielo koro mae keto governors kata keto jotelo mantiere telo sani kama tek nekech koro ineno ka gidwa ni mondo mi gipiem gi jok ma dwaro kombe gigi to ka nitiere kuonde mamoko machalo kaka Kisumo ma samoro Profesa Nyong'o ok bi chung' kendo to gi kuonde mamoko ma samoro jogi dwano Kenya mangima ok kata mana kae samoro iyudo ka keto gi kama tek nekech ochalo ng'at ma iyudo ka samoro jatuo kata oseneno kowadgi moro dhi ka gima odekre moro chando to neno ka pod oweyo jaode matich tiyudo ka ng'ani osechako go mbaka gi jaode ni
osechako go mbaka gi yuore ni ponono ng'ani odhi e ponono ng'ani odhi ting'iya maber ber ano ka jepi owacho gimoro anine ni kagiwacho pressure ni party pressure ne joma tiyoge bende rachna en wacho adiera an gi penjo governor kidhi Suba South ng'ama campaign idwa bedo MP ma Suba South yiero manyien party chairman wacha nyingi luora Joanna Mbadi Nyang en ang'o e ODM chairman Raila Odinga mowacho ni ji kik campaign mali ni en ang'o mar ODM mane jatelo party leader so is mane party position koso mar chairman ma campaign koro sama no loso te no loso ne jogi gite apenjo ni sani haya mar ariyo kidhi Kisumu en position mar chairman nikech Nairobi Romo Chabich party chairman ne nitie ka party leader mano ne Teacher Beach adwa manya clip kamba ni nyani agwengo kaponi ne nitie Teacher Beach mo wachne gima be ni sani ugiendelea gi tiyo ne jopiny mano party mo wa mano position ma party kidhi Kisumu county jomage momako lwet MP ma Kisumu Central Oron campaign ne achiel kuom gi na MC Mamili mani market ward adwi ni position e party mane ODM ma Kisumu en jakom mar constituency to gi organizing secretary benda pani nitie lamo mare kondi to gine magi wuotho ga gikone anyang koweyo to so emomiyo ana wacho ni gik ma jakom wacho gi ber lakini mane kit ODM nikech joma nie party bende nitie kaka chiemo gi early campaigns gi Freji kikduoni gini bende nitie nikech kidwa wacho ni jowe campaign ne to nitie ji mang'eny ma bende gin officials e party sani kidhi Bondowa nikech giwacho ni MP mara Gideon Ochanda sani koro tiyo gi jatend piny koro ken ja party gisesiemo jo party mna ma ODM gisesiemo ng'ama giluongo ni caretaker ang'owa MP ma margi magin go ma bende gichieme ang'owa e lwete so kidwa wacho ne gini onge early campaign MP gajocha iluongo ni ng'a Ongondoere Sir Charles donge wuotho kasiemo kuonde mani nono to koni mani eni makoro keto MPs in fact kuonde ko wacho ni ng'ane to emo secretary certificate wasekano ne so early campaign gi campaign madhi mbele ni mane kit ODM emomiyo na wacho ni bro bedo matek mar keto gima Raila Odinga wache tim JB kamine no gine dhi gwenyore godo mo mine na wacho ni ntiere bathe koma ber gi koma rach adir mantiere ni siasa chalo dongruok mar del ma ng'ato grow ochalo growth siasa ng'iyo mbele makata mana ng'at mo ng'eni dhi chung president 2037 as 2032 oseng'eyo sani ng'at ma dhi chung e kombe gi tebe de jogi ma ng'ato ok chiwo dichiel to chung mak mana ni in terms of kaka gigi affect development ema atemo wacho ni nitie nikech koro gidhi gigoyo odhi okelo tugo mar yuora nena matio ni gimora mora ma ng'ato dwani mondo tim odwani mondo nene ng'eni nitie bula moro e wang party nitie ni para chieng nomination chieng ni para ne watiyo ne party to gimone go beni gini timore ma jakom wacho kacha en ni tiji maber mana kaka Raila wache kech ma be koro wasumo jo siasa gi paro e yo manono ma ok gichulowa tiji maber ka in MCA to tie tiji ni maber kata koro ke campaign godo to ji neno na dier Nyarawila to ne MCA kata ne mjumbe marwa ka record mare gi gik mwatimo nyithindo modhi sikul nyithindo ma kata grube mag mine gi jok machuo ma wanena dier wanyalo wacho ni timo gini mondo mi kikelo report card mari bang' higa 5 to koro jopiny ng'iyo ni report card mari ni wang'iyo kaka wagotik kae JB ogotik kae JB ogotik mana ni kaluwore kaka siasa wanitie iwinja emo mine na kelo ni tugo matugore sani en tuk pesa temo miyo bende mondo gigi kete tem ODM nyaka change structure mare mo ket chik mo ko ni one campaign wa wachako kodong higa chiel
to ji dhi e yiero. Ma ng'ata mochako campaign chon to wariembi e party kata wagoi fai. Mane ma biro kelo discipline. To kiweye kamano, kata mana party leader gi kawache chal kanono nikech liel e chich jasiasa. Dhano tho pile, dhano iko pile. Kanye ma jasiasa dhi, to onge tek yudo jasiasa tinde ma kidhi kama gintie to gikwano ni gik ma gisetimo. Gin mokwongo giwacho sirikand Ruto, mar ariyo giwacho joma richo, mar adek giwacho ni kasa ochopo kar dhoga kanyo. Giwacho wach mafuta to boketo ni e bunge bende ok giwuoye bende pod ok gisomo. Emomiyo party maro ni nyaka ket structure mabro dita jogi mana gi fine to gi sanctions kende eka gibro e campaign. Ingeni senior ka wacho ka ni structures gi chik. Ingeni chik wantiere godo. Wadoga chik mar political parties. Political parties one gi 2011, 2012, one gi 2016, one gi 2017, one gi 2022. Oban nyaka party hopping. To pile owacho kania ng'ato donje chama mokie kata ideologies mag chama no manyiso ni chama idonje nikech en special purpose vehicle mar yudo ombulu. Emomiyo ka ng'ato koseyier to bro wacho ni an koro wan opposition lakini abro tiyo gi sirikal nikech an adwaro maendeleo mar joga. Mok rach maendeleo tinyalo timo. Be ok owacho ni koro niko okokine sirikal to kumodh rupi. Nikech pila wacho ga ni system ma wantiere godo onge opposition to onge sirikal. Wan gi majority gi minority. Dong wan gi jo ODM, dong wan gi jo Azimio mariembo JK. Manyiso ni gin ang'owa e sirikal. But nyakidoge manifesto mar chama ni mondo ing'ini to manifesto mar chama manoyier ticket mawuotho godo ni. Ang'o mane wanyiso jopiny. Omiyo gimoro amora mitimo kata constituency ni no, obed ward, obed kaka governor. Be en aligned gi gik mane chama owacho ni mondo itim. Then koro wabro wacho ni ng'ato donje chama nikech ideologies mag chama. Nitie gimomiyo adonje ODM. Nitiere gimomiyo adonje UDA. Malala dong nche ni ANC. Kano otieko dong no chikre koro sani ene ma en secretary general. No chiwo karang'o moyudo ka ANC mane ntiere ni ok ber. Mano omiyo koro UDA ni emoyudo ka address issues mage. Koro kanye making'iyo tineno ka chama mawantiere godo Kenya ka. Adieri en niya onge ng'at manitiere chama for the sake of chama. Kata ji adi mag jo ODM manche olware ombulu ni. Dong gidare chama te. Erokamano. To debe nine oyiergi to dikoro pod ginang'owa e chama. Erokamano. Chalre to romre. An gi penjo ne JB. Ang'eno sa osevivio J, but an gi penjo. JB, sani mondo mi ilandi ni dhi chung' bondo. Kiwacho ni dhi chung' bondo. En ang'o malich monego beni seng'iyo ni in godo? Anto pokalando bendo kadwa lakini aonge gilekno lakini adirama kende Simon ka in dola koro gini oken kum development en ng'iyo ni an gi million mora 15 koro party gi mora mago to biro bang'e magi kaka gini pes certificate in go pes wuon chama in go kendo sane gi ng'awe kabisa kada mana mos miore radio gin gi joga gi mamoko maoro ne gi mos ne ng'ane ne gi paro moro mbele ka koseketi to koro uyuju na juon gima duong' en ngima Nyasaye mong'eyo ni wan abed ngima higni abich mabiro koso dhi bedo maonge nyakora mga jwang' en paw siasa en tuk pesa koso en tuk yora nena koso en tugo mane mopogore kod mana ng'en duond buche mag siasa dhi nyime kod ndiko jokanyo mag party mar UDA ne osechoro nyime odiochieng'o no ma bende gibitimo yiero margi ma kaka jocho osewacho ni kidek bedo piny maduong' ahinya demokrasia margi ma iye nikech sanya kwara mga jwang' duol mar NCSC nyogol report mangiso ka counties mekwa osedach e yore mag ndiko jotich mag piny owacho. Chik yie wacho ni atamalo 70 mag jotich mag county ber ka bedo joma ni alwora mar county no ka percent 30 bedo joko moluom ka lur kod lony magin go. Kara kamano report makamano ngiso picha ni kamoro mano ok gima timore.
wachomo kanya ka piny Kenya kwa Mgajwang mae gima koro kelo wich bar kinde ka kinde ni kaka notimore sirikal mamalo kaka otimore counties mekwa je Ibonya devolved chik no ber ng'eni kendo ber nikech omiyo counties bedo gi ji mopogore opogore maikone ng'iso sura mar Kenya kete tim kende maber matek nikech adira makende en ni county nyalo lando nafas mag tije tiyudo ka jomo apply tije gi te gin jogo ma e county no koro bedo matek mondo county wach ni magi to awene jomoko to magi joma nogoni kura magi samoro joma no campaign koro iyudo ka public service boards ma wan godo gi bende remote moro nitie mowuoga ka governor gi ka county assembly madio gi to koni ma to wena ma to mina mapio pio an kada ni kaka gini tiyo en ni chik ni onego bere miwacho ni lemo makama owene ji mawuok e counties mamoko kata mawuok e pinje mamoko mane ko nyalo bedo tim to kiwacha ni ber ka county bedogo to bedo matek nikech kaka koro Siaya ka koro idhi kao ni adiera maber ji atamalo 70 gin joluo to koro ikawo ya osiepewa ma Wakikuyu ikete ikawo osiepewa ma Baluya ikete ikawo Jolango ikawo Giriama to ka ombulu biro to gimwa kuongo goigo ni kawo tije manonegi mi nyithindwa ni miyo libamba wachako goyi godo muako ni lemo makama ok di wuothe Siaya ka miyud wuod Siaya kata nyar Siaya moromo ang'o miyo nomiye Jalango so mano nitie so chike monego bed ni bero to wacho ni lemo makama mane kadikete tim nona governors temo nikech kata kane ng'iya pani en Bomet gi counties moko matin ema wacho ni counties karibu 13 ema poko chope kora 13 gi nyaka ne ni chik oket moyiero ma specific mikone magi to miyo uru jomoko lakini ko weya kama kwa chope ombolo tabro chungo Fred takoni lemo mano ming'ane ni jaturo kanani donge Fred ni osomo donge Fred ni nyalo time moloye ang'o mane mono miyo okohero wa momiyo nomiyo joko lemogi itiyo kode county kaonge ng'ama ne nyalo timo tijni ma ikelo mana jaoko mane siasa so nego kete chik ma portion ma specific e kabro ketre kama lokono kotimre garanti mane mantiere mwalo kawadi timore nyara welo ing'eni ya VOJ chik nitie chik nitie sani ng'eni wacho ni ik devolution osekadho igni 10 kani neno kani wachako devolution 2013 ne nitiere tegno mar transition authority achiel kuom gik mane transition authority timo nikech gine mane gikonyo tego mar counties ne gindiko ne counties te guideline kanye mani neno kiwacho ni kata CECs ok nyaka dhang'owa 10 kanye mani nyiso gini nyaka ung'i kaka okela tam ji 70 mawuok e county to nyaka be outsource nikech king'iyo chapter 10 mar constitution on national values and principles of governance kanye makelo nyaka ethnic diversity no onge kaka unyalo bet ni koro unu wuoyo dhok achiel kata ofis ma sirikal maduong' ni koro koro kaka wabet koro kaka wane Ramogi ni mano be kaka watiyo ma koro wan wakia gimoro amora matima ng'owa matimre Kenya ka sami kelo ng'at mok nie county ni no nitiere kata kaka gik moko ubro ng'iyo ting'eni kata chiko kowacho niya ni jok ma untiere mawuok county ni no to onge expertise nitiere but nitiere kako kelo diversity mantie kaka ineno gik moko motima ng'owa mopogore nikech kata in sani kade bed mana ni nidak Kisumu no pok ni wuoke dang' ing'e kata ni Siaya chal nade dang' ing'e kata ni Nairobi chal nade chieng' mibiro tipenjiri to karama Kenya ana weni an Europe ineno koro mane momineno ka chik no ket gima kamano gima timre counties niya iyudo ka jo counties wacho ni sirikal maduong' ndiko ji jo kabila mopogre ema gindiko mang'eny to gin giwuon tok ging'ire onge self reflection ineno ni sirikal maduong' onego lo chik but kuduoge counties tok timre nade
ok timre. To mane ka dongruok mar county bede, to mano nyalo mana bet ka ntiere gimiluongo ni public participation, local capacity building. Minyiso jopiny ni ma ok en an governor ema wacho, kata deputy governor, kata MCA, kata chik wacho ni jogi nyaka beti kuondegi. Ting'eni kokiwacho maunu samudhi chiwacho ni donga ndiko wuod ng'ane, donga ndiko nyar ng'ane, dong county nani kora duoko lweto kaka noyiera. Ting'eni japiny bedo gi geno ni sirikande ni marwa, wane manyaka ndikwa. Ja oko mano kogo kura ka ok nyal biro mondo timang'oa mondo ndiki. Koro jiwo mar jopiny ne manyaka bed ni gini en chik boketi, bok ni gavana machiew koro chiemo moro wacho ni ne wamiye kura warite higni 5 no kondiko nyithiwa, koro bang' higni 5 nikech in be idwa ni nyathini ondike kamoro. Ka in nafasi manitiere ni iyudo ka in Kisumu kati penje niya to into nonyuoli kanya Siaya, tibiro lara ng'otich kodwa ka Kisumu. Kori penjiri ni ajaluo ang'o momiyo kendo kumonyuola be reflect kamonego timang'owa monda tiye. Koro paro ni mane ma jopiny nyaka ng'e ni chik nitiere moketo mano, mok ni en governor. Emomiyo ineno ka NCAC nyalo timo audit ni mawachi ni counties 13 pokolure ga ng'owa gi chik. But in a way bentie kako miyo county ng'iyo gik moko gi rameny mopogore mo kaka unong'iye nikech inonyuoli kanyo. Pare kia onyuoli Siaya, isomo Siaya, itiyo Siaya, gimora mora develop ni teni Siaya. Paro gike Siaya. Paro ni Siaya ogin. Emomine no kata nitie ndalo moko ni neno kinyiso counties niya kikung'ini kidwa dhi benchmark tiwacho ni wan wadhi mana Mombasa. Samoro we jo Siaya wuogo bio benchmark Kisumo, owuok Kisumo dhi benchmark Bungoma, iya Bungoma dhi Taita Taveta. Ineno culture mopogore. Then ineno ni kara nitiere kaka gik moko nyalo bedo mitimo. Lakini koro ka uno wacho mana ni mae momiyo ne wan gi county ni en marwa, wambe tinde pesa obiro mar gweng to onge maendeleo mabor nene. Kata gin mae momiyo nitie dhok moko mawuok ni kiani Lureru, nyathi ka nyathi tuke dhoggi. Ndalo moko ne jo Kakamega, MCS ma Kakamega ne dwa ni mondo sittings mag house owache Kiloi. Mopenjo ni yie to yie nikech mano is allowed, lakini koro ng'amo kuok kanyo to winjo nade gik madhi mbele. Wach mangima mokalo apimo mana ni to Migori nyalo bedo nade. Nikech Migori oriwo pinje mang'eny. Victor, gima wuok ka en ni nitiere gimomiyo iketo chik. Kipenjori nang'o momiyo piny owacho okelo wach mar speed governor e gari. Tiende ni nitiere kama common sense ringo dhi gikie. Koro chik biro kama common sense osetamore tiye. Senior J en jatend Ramogi kae. To ntiere ibiro nyisi ni e kamineno wantiere gi wan nyaka gi cameraman ma ok wach dhowa. Kendo seche moko kibiro gokinyi tino ko oketo ne gino ini chake mana gi dholuo kibiro go fwenyo ne kare bwana oko jaluo obiro nyisi ni ang'o momiyo ka to RMS mar Ramogi kae onge chik monyiso Senior J ni kae joluo ma nyaka bedie gimoro amora nyaka cameraman. Temo dhi oketo gini tiende ni omiyo latitude mar professionalism gi lony mondo donji nikech wang' mineno go ni kende ok ema nyalo konyi. Ka wenge mang'eny neno mopogore opogore tiyudo ka koro ber dhi wuokie gini. Mogik en niya an lipodni ne ok obwoga be ne ok okawa gi bwok kata matin nikech penjo nyarawila ni kaka timore malo kaka timore mwalo. Mar counties ni samoro berie king'iyo national government makae to koro ji te chulo ushuru mabiro malo rachie moloyo tan gadier ni kidhi kata mana nyaka ka NCIC mano ochiwo report ni ndalo moko kwa wuoyo weche mag mibadhi tichaki yudo ka nyaka ja anti-corruption kanyo bedo chako maka pisa margi bo chako maka pisa margi ne wach mar mibadhi. Koro king'iyo kaka KRA nyocha ne ondiko tije chien kacha tibiro do ka oganda ariyo
e kiare kacha ni wacho kuom jotije chigne 1,000 gi masanja oganda ariyo maromo chigni 100 nokawo tije maromo chigni 900 mano kuom oganda ma kuom Central to gi Rift Valley to king'iyo lipod ni bende nochako ochiwo nyaka oganda gi e national government mani ng'iyo kochiwo ni jo lang'o sani emopongo sirikal kichak iluogi gi Kikuyu kae abandu bire kanyo to joluo bende tugo kanyo to mamoko gi bende biro kae koro gini oken to mantiere mane counties kende koro nego beni national government machiwo lipodni lipodni is not the first time mindset ichiwo lipot makama lipode mamoko ka ang'o mosetimie mondo mi kantiere lony mawuok mopogore opogore to bende Victor county levels bende biro nuango ni nyaka jopiny bende okong'eyo ni nitiere chik makama masa moro japiny konuango ko oganda moro mowuok e community moro ondik ka to gineno mana ni ng'ani onego beni dok kuma no ai koro sensitization ni bende onego beni timore to mogik chik konyo ji kama wicho mokie to kama wicho komoko common sense prevail erokamano ahinya abro mi uthuolo ng'ato ka ng'ato mondo wach wach mare mogik ka warito ang'e ni NCSC nowacho ni koro gibiro golo report hie mamulo kaka ethnic composition a public service and national government wato neno report no nito odhi bedo nade JB wach mare mogik erokamano vioje an wach mare mogik en naluwore gi koth mamedo chwe okinyi ma kawuono report wacho ni koth ochwe ahinya otieno manyoro kaluo luoro nyalo bedo ni nitie cham ma koth dhi ketho kech ochwe mang'eny moingo kaka dhano ne paro to mano kik gowa kibaje sani bende makoro wakete orundu wapidhe alot kupogore gi pidho yien mwalando wapidhe chiemo ma kodhni nyalo chiego piyo kik wang'e oduma go oganda to kata gi bel ni mago kende manyaka wapidh sani apani gi karabuon ikkawo muogo kikete lo sani to bro dhi maber koro jothurwa mondo ng'iyane ito ere kaka wayaro kit chiemo mwapidho nikech kik wategemea oduma to mana oganda kende erokamano Nyarawilo ambe mana gi dho senior kanyo ero koth ero chwe wane kaka wanyalo harvest ing'eni nitie kata jok mok chik ga kata pigno koro sani ing'eni to pigni nyalo chike nade pidho yien wacha be pod wadhi go mana mbele kik wang'i ni sirikal maduong' timo nang'o ng'i ni sami gineno en arita mar lwasi mari to mogik to akwayo jowa ni sama wajumbe wobiro dala wambe nyaka wapenjgie ni to gik matimore ni sani neno supplementary budget mancho kadhi sani ging'iyo ni mondo gimed bilion 112 manyiso ni mano mana taxes kendo mana madinyo japiny to jo wajumbe wa nyiche nitiere ot ang'o ma gitimo to mato kora tieko gi senators wan nikech National Assembly ne report mane mar Haiti no sekadho to gima lit ni public participation notim gi ji ariyo kende Interior Cabinet Secretary gi Mau veterans to gindiko mabendi ne giyudo MOU achiel to MOU achiel ni gikadho godo tero polise wa Haiti wajumbe watimang'o sani ka gino bire Senate magi gik manyaka gipenji amba tene magi kama Nyarawila keteno wajumbe miyo watich matek nikech kata moko kuom gik ma wawacho gi ok tijewa to chuno wani mondo mi wawach nitiere wach mar ma walose wach kipande gi gik mamoko ma piny owacho medie wamjumbe ni bende osewuoye osegole pache kata kuyiego kata kodagi report manyo William Ruto mar oil owacho ni gicho pedi enie bunge kacha kama mjumbe mari podo kubiro wedi penjen to somo gicha iduogo no ang'o mi duogo godo to mogi Victor Gimanja no wacho ka juma mokalo en nyithindo ni dala sani kendo nyithindo tieko penji duogo dala wan gi nyithindo manyiri ma samoro ntiere klas 8 marito mondo mi odhi gi nyithindo machuo wang'iye kaka wanyalo bedo gi nyithindo yo makare mondo mi ka iga biro loko to wang'e nyithindo gi odok e skul ma ok ni nyithindo gi koro oduogo dala nikech samoro gigamo remo mapiyo to gima kik wil godo ni sama ikunyo bugo ne jawasiki to kunyie kitang' nikech ok ing'eyo ni bugono samoro nyalo duogo lwari giko chenro ma kaka waneno kinyi makono nyakora mngajwang ng'wono ma Nyasaye obed kodi nyaka juma nyien oriti makawuono nyinga en Otieno Makajuma Kawanene
wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi. Kik bai. Naivas saves you money. This is $500,000 and you are our lucky winner of last week. So umeamini sasa? I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante sana. Mungu abariki nini kabisa kabisa. *487*3# is the magic code. Win 100K daily, 500K weekly and 3 million on the grand draw. Kete manaka. Ochopo samakoro. Ramogi TV yango hike marario yamo. Tomae oknyal timore kayonge kaka jaera marwa. Tarika chiel dwe mar 12. Koro wachwake to mana maber chuth. The Garden Bondo. John Junior. Ma John Junior kachiel kod Ramogi TV wakelo no budho mar tipo kowuok e dala mar Bondo kamiluongo ni The Gardens. Ramogi TV, happy birthday, kete manaka. Kod BV Band biro chwako budho nyaka che. Jolendo magi mag Ramogi TV mawero bende biro betie. Mae kik bai. The Garden Bondo, Kapio Junction, Samachon. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki mwony yath mora mora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kigiluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako diga tedo. Na biro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama imoe, to ni medo ne sukari matin. Sukari konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta mana e Ramogi TV. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogo. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV.
yani ene ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaol gi wuond ma pile pile buch jopiny to nitie kuonde moko bende japiny mane ogolo lo mondo olosgo kembe gi eki nisani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno kik bai. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara Ramogi Tv piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng tich adek ka tich adek chakre saa 8 mana e chenro mar Mine Nyalo. Life is too short to postpone your dreams. That's why View Travel offers you a worry-free holiday plan that lets you travel now and pay later. You don't have to wait for better times to enjoy a well-deserved break. We can help you make your travel dreams come true. Whatever you choose, View Travel is here for you. And a Christmassy leap on next year, na View Travel. Call 0703 254 254 or book online www.viewtravel.com. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. Weang'ise adier Sarab Jitsingi. Hango na gimoro amora ka. To pende iwacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofuo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Ramogi Tv machiegni twak marwa mar ariyo chenro mar mbako romo kinyi makawuono kod odiochieng' makawuono tarik 20 dwe mar 11 higa ka higa piny ngima jahingo odiochieng' nyithindo mano mabendi dendo kanyo kod dhongere ni World Children's Day. Mane momiyo kinyi makawuono chenro mar mbako romo wadwa twak kotudore kod odiochieng' nyithindo mar mondo mi wawinjane ni to gin ratiro mage mag nyithindo monego bedni irito e yo makare to ponono kochoch ratiro mar nyithindo onego bedni timang'o mar mondo mi oneni nyathi oyudo ratiro mare e yo makare kendo mapiyo piyo. Mane momiyo kinyi makawuono antiere kod wendo achiel e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae mathoro tiyo machiegni kod nyithindo bende wadwa twak mar mondo mi onyiswa ni tang'o momiyo odiochieng' makamae noket tenge mar mondo mi wahinga odiochieng' nyithindo. Wendo mantiere godo Nyakwara Ramogi Tv okinyi makawuono antiere kae kod Aaron Green. Aaron Green en jakedne wanyalo wacho ni en jakedne ratiro mar nyithindo mano kotiyo kanyo e apisi mano mar riwruok mar Amani Kebera
to bende ojathoro kedo ne alwora. Machiegni ahinya Aaron okinyi makawuono e studio marwa. Akana mi thuolo mar mondo mi ilera ne gino mitimo mondi e boma ma Nairobi kae. Erokamano, ago erokamano maduong' kuom miya thuolo mar bire e studio ka. Kaka isewachono iluonga ni Aaron Green. An atiyo e migawo miluongo ni Amani Kibera. Watiyo e gwenge maweth mag Nairobi ka. To maduong' ahinya gima watimo gimiluongo ni dongruok mag gwenge. Kendo wasiro dongruok gi kene gima kizungu luongo ni sustainable development. To wan maduong' ahinya watiyo gi nyithindo. To e yorwa mar tiyo gi nyithindo gi rowerni, wan gi gimoro ma watimo kokale yor tugo gi tuke. Ma kizungu luongo ni sports and play. Kamano. Machiegni ahinya e studio mar okinyi makawuono. Mana kisewinjo nyako Ramogi Tv mane wendo ma bende antiere godo e studio ka okinyi makawuono. In bende odiochieng' makawuono kaluwore ni en odiochieng' nyithindo. Inyalo tudri kodwa kichwalonwa penjo ote moro amora kokalo e namba mar ote machuok 233600. Mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudowa live Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Aaron kochako twak mar okinyi makawuono. Odiochieng' makawuono en odiochieng' nyithindo, World Children's Day. Ang'o momiyo odiochieng' makawuono tarik 20 noket tenge mar mondo mi wahing kata wadhial nyithindo? Ago erokamano kimiya thuolo mar wuoyo ewi nyithindo. Kaka an abedo nan nyathi, tasebedo ng'ama duong' tatiyo gi nyithindo. En odiochieng' makende e piny mangima midhialogo nyithindo. Kaka wan jogo matiyo e weche mag dongruok, odiochieng'ni nokete mar mondo wane ni nyithindo kata warang alwora ma nyithindo dakie, to kaka nyithindo bedo jokanyo mar dongruok mar piny mangima ewi weche mag oganda gi, ewi weche mag somo, ewi weche mag alwora magidakie gi gik magitimo kod ratiro mar nyithindo. Ewi wachno, kaka odiochieng' mano ma idhialogo nyithindo, entie gi thorne miwuoye ma kizungu luongo ni the theme. Koro inyalo mana nyisowa ni theme mar kata thor wach mar odiochieng' makawuono mar nyithindo en mane monego bed ni ji kete maino margi odiochieng' makawuono? Theme mar odiochieng' makawuono gi kizungu tabro loko gi dholuo wacho ni right for every child. Matiende ni kuom nyathi ka nyathi gi ratiro mare. Mane mokete mahino en ni ratiro mar nyathi. Atukuru nyaka sani wang'e ni e pacho kae nitiere nyithindo mopogore opogore. Gin ratiro mage hie mag nyithindo monego bed ni warito ahinya to e pinywa kae mar Kenya. Mago mantiere katiba ma pacho kae kaachiel kod moko monego bed ni wan kaka jonyuol onego bed ni wang'iyo ahinya mar mondo mi onge ratiro mar nyathi moro amora mochochi. Kawuoye ewi mbaka mabiro wuoye, abiro bede rondi mar gimiluongo ni Sustainable Development Goals. Ma gi dholuo waluongo ni dongruok gi kene. Ewi dongruok gi kene oketo ratiro mar nyithindo kendo miye nafas maduong' ahinya. Gik mirango e kuom nyithindo en ni nyathi onego bed gi alwora kata lwasi makare. Mamago wuoyi weche mage mag dhi sikul, weche mage mag chiemo, weche mage mag dhi thieth. Gima duong' ahinya e nyathi moro amora en wach mar tugo. An kaka jagono manie migepe ma wuoyi ratiro ma nyithindo, waranga ahinya gimiluongo ni the right of the child to play. Tugo mar nyathi en ngima. Nikech kata kidie thieth kata mama manigi nie nafas mar yudo nyathi kodhi e siptal to gimipenje mokwongo ni to be nyathi tugo. Matiende ni nyithindo e ogandawa en ranyisi maduong' mar dongruok. Tugo mar nyathi en ranyisi maduong' mar ngima. Koro wawacho niya, kopo ni ratiro mar nyathi ewi weche mag tugo orochre, to mano ratiro maduong' mar nyathi ochochi. Koro wawacho niya, ewi weche mogi duto te kaka odiochieng' ma kawuono wawuoye ewi nyathi
to okenena wuoyo wi nyathi wawuoyo ni to nyathini kanye mokete seche miwuoyo wi weche mag dongruok nyathini ong'ala mane ma entie taluora mane ma entie to nyathi seche mwawuoyo weche mag dongruok gi kende nyathi ok en nyathi janyuol kende en nyathi oganda te to stinde bende nyathi en nyathi oganda te adiera nikech iyudo ni e kinde machien ni yudo kata ka nyathi ponono nokoso to ng'ata maduong' ne nyathino ne nitiere kod ratiro mar kata ponono kata chwado nyathino kata nyise ni otimo gima rach to piny masani piny olokore nyathi ka ponono ko otimo ma ok ni kare janyuol ne bi chwade janyuol nyalo biro to penji ni ichwado na nyathi kaka en wichkuot maduong' ni gima chal kamano timore to mae timore mana nikech paro mar oganda masani ma en an kod in manie thuolo mar yuto moro emosekelo paro mararachani iyudo ka bombe ma wadake kaka Nairobi ka Kisumo tiyudo ka nyathi kata ma janyuol ne nigi nyalo moro e yor yuto ka nyathi timo makosa to winjo ka janyuol no wuoyo marach ni ng'ama otemo nyiso nyathino timo gima rach to kidhi e gwenge ma pod oganda ma wacho ni the community holds there's a community fabric ma nitie ratiro moro ma nyathi en nyathi oganda te ma oganda range nitie wang' dede moro marango nyathi ko ne ndara to ng'eni ma nyathiwa ok ni nyathi ng'ane kene lemo e kanisa ong'eni ma nyathiwa ok ni nyathi ng'ane lakini paro mobiro sani mantie e wi jomoko maparo ni gin gi lony ahinya kata gin gi yuto mopogore mamiyo ni en nyathine opuonjo nyathi no oketre ni en maber moingo nyithindo moko machielo mano ok ni kare emomiyo wawuoye odiochieng' ma kawuono ni ka wawuoye weche nyithindo to wawuoye weche nyithindo ka warango nyaka jonyuol to wawacho niya janyuol seche min gi nyathi inyuolo nyathi ma nyathi osebiro nyathi ok en mari kendi nyathi en mar anyuola nyathi en mar anyuola to en mar oganda to nyathi en mar chik emomiyo iwacho ni kapok ochopo higni 18 to nyathi en mar ng'ata ng'ata to tok higni 18 to koro en kende gi chik to sani ka nyathi higni 18 gi chieng'ne mar nyuol en nyathi oganda to nyathi chik nyaka sani Aaron iwacho ni in jago ma bende thoro tiyo kod gigo ma wanyalo wacho ni dongruok gigo ma bende luong kanyo kod dhongere ni sustainable development goals to kata nyaka sani bang'e ni ponono in jago ma ponono tiyo machiegni kata kedo ne wechego mag lokruok mar kor lwasi nyaka sani wang'e ni nitiere lokruok mar chal mar kor lwasi pacho kae ere kaka lokruok mar chal mar kor lwasi hinyo nyithindo ahinya pacho kae ere kaka inyalo kony mar mondo mi odiochieng' ma kawuono nikech wang'e ni nitiere koth mar El Nino machwe sani kopogore kod El Nino wabedo ga kod oro kaachiel kod ngaji ere kaka inyalo rit nyithindo mar mondo mi kata obedo ni lokruok mar chal kor lwasi nitiere to nyathi kik winj hinyruok ahinya kamiwuoye no en kama kiwuoye tichal ng'ama omulo chunya ahinya lokruok mar kor lwasi en adieri manitie to kaka en adieri manitie en ni lokruok mar kor lwasi mulo gigo ma mulo nyathi kaka weche mag chiemo seche ma wan gi ngaji e thuolo manok wan gi paro ni ngaji nyalo betie matiende ni chiemo onge seche ma nyathi okoso chiemo nyathi ok nyal bedo gi dongruok nyathi ok nyal tugo nyathi ok nyal keto wiye somo kopono dhi e skul mana chiel seche ma kor lwasi olokore ma koth obede e ong'ala mamalo monokwa nigo gi paro kaka kor mowuoye El Nino ni koth ka chwe gokinyi otamo nyithindo dhi somo koth ka chwe okelo oula ma dhi kelo tuoche kaka ndira mag diep mamano en gimoro ma en ohinga maduong' sana kuom nyithindo machielo bende en ni seche ma ngaji obiro kata oro biro tinwang'o ni jonyuol ok yud thuolo makende mar dhi loso chiemo kata tiyo tije moko mopogore to mano seche moko gikoso timo kamano manyiso ni yuto margi dhi bedo manok seche ma yuto margi obedo manok to nyathi ema winjo matek seche ma nyathi winjo matek ni mano kelo ohinga e dongruok mar nyathino
e yore mopogore opogore. Koro wawacho niya lokruok mar lwasi en mono moro ma onego range yore mopogre, matiende ni seche mirange to onego bed seche mwarange to nyathi emomiyo wacho ni odiochieng' ma kawuono ni wuoye wi weche mag keto nyathi kaka jakanyo mar weche mag dongruok. To nyithini nyalo ket kaka jokanyo e weche mag dongruok e yo machalo nang'o mar mondo mi kik gidong chien gibed kod masiche kata midhiero mopogore opogore kik makgi e kinde ma gidongo. Kaluwore ni nyathi matin kata obedo ni moko kuomgi wacho ni gin nyithindo matindo, to nyathi kitimone gimoro amora moko kuomgi wigi ok nyal wil kata ka gisebedo joma ng'ongo. Gimiwachono en gima sani kata odiochieng' ma kawuono ni amor ni awuoyo kaka duond nyithindo. Migepe kaka mwatiya mani Kibera matiyo gi nyithindo kendo siro nyithindo en achiel kuom duond nyithindo. Kendo nitiere kuonde ma gidhiye kaka kuonde ma gisome onego bed nitie ratiche mawuoye e wi weche mar duond nyithindo. Jogo mandiko kata duond buche kata machalo kata mawalongo ni media, yore thuolo michiwo go milome mopogore opogore kaka koro wane Ramogi ka e achiel kuom jogo machiwo duond nyithindo. Koro odiochieng' ma kawuono ni wawacho niya duond nyathi en oganda, duond nyathi en chik, duond nyathi en migepe, duond nyathi en janyuol. Koro e wi magi yuto te wawacho niya e gimoro amora mitimo moloyo e wi weche mag dongruok gi kene ma Kizungu Sustainable Development Goals wadwa ni warango seche irango adieri e wi weche mag lokruok mar lwasi. Nyithindo nyaka rang ni to gik mwadwa timo, okange mwadwa goyo, chenro mwaketo, nyithindo ni kanye. Mane mabiro konyo e yo makare mane ni nyithindo gi odongo e yo makare. Kata kamano Aaron, thuon wacha mano mar higani, mano mar 2023 odiochieng' ma bende odiochieng' ma kawuono wahingo odiochieng' nyithindo en rito ratiro mar nyithindo. Hihi wasebedo kwanno ka nitiere nyithindo moko ma bende ichocho kata ratiro margi obede yor bembo kata yore mopogore opogore, to en dwaro mar piny ngima mar mondo mi nyathi ka nyathi orit ratiro mare maonge ng'ata ng'ata mochocho ratiro mare. To kata ponono ka nitiere ng'ama ochocho ratiro mare to nyathino ponono bura makamano ochwal mbele ma okedne nyathine yo makare mar mondo mi oyud ratiro e yo maber. Kata kamano mano ok wasebedo ka ok waseneno ka timore e yo makare. Ere kaka onego bed ni ponono kata buche michwale doho obed ni nyathi ochoch ratiro mare okas buche makamago mar mondo mi nyathino oyud ratiro ne mapiyo kendo e yo makare. Kamiwuoye no e wach mar ratiro kod buche michwalo e doho. Kanyo wa keto siem ne chenro mag doho gi jogo mani arita kwe gi migepe mabe siro ratiro mag nyithindo gi jonyuol mabe nie gigo. Ang'o ma miseyo jogo duto kwachako kata gi jonyuol, sirikal gi jogo mamoko ma bende seyo? Awacho kama nikech en lwasi moro ma Kizungu luongo ni the ecosystem round the child and the right and justice. En lwasi moro. E lwasi ni kata alwora ni nitie jogo ma jokanyo e gino. Jogi emonego bed ni giluwo chik to gitiyo tijgi e yo makare mok mibadhi obede. Maduong' e wi gigi duto te en ni wabedo gi mibadhi kok waluwo chik. Wadwa ni wang'uk chik seche te. Mamano en wichkuot maduong' kendo en ndira moro. Kata nyalo wacho ni en tuo moro. Ing'e ni awuok e gwenge mag Alego to nitie dholuo moro motiyogo ni sihuau. Matiende ni en tuo moro manie wi ng'ato. Mar ni an tie kaka biro go mariek. Okalu chik. To go mariek ni e mibadhi ma hinyo ogandawa. To mae hinyo nyathi mogik nikech kawakaw kaka iwacho ni nyathi kobambe. Tibiro yudo ni itoke kanyo ng'ama no bembo ni kata jothur gi ng'ama no bembo ni
kata jangamano bebo ni seche moko ka en osirre kod tenre gi jasiasa moro tigolo mbalang' moro e tok kasi to kata kopogore kod mano Aaron nikech yudo kata ni e gwenge moko yudo ni thoth ni wacho ga ni jogo maketho kata ratiro mar nyathi e yor bembo gin jogo machiegni kodgi. Onyalo kata bedo ner gi nyathini, onyalo kata bedo ponono nyithindo machuo bende tinde bambo, onyalo kata bedo ponono kata ng'amo ng'eyo machiegni. To jonyuola gino makoro kosetimore nyathi kosewacho to koro gidwa dhi kata ka polis giwacho ni thuolo donje ko. Mano gima koro gidwa ni obede lela ni koro wauma. Ere kaka mano hinyo nyathi to ere kaka wanyalo kedo kod gik machalo kamago nikech mago gik ma hinyo ngima nyathi. Yes, jonyuol nyalo wacho ni thuolo donje ko wauma to nyathini mochoch ratiro mare mano en gino mabiro dongo godo nyaka obed ng'ama duong' kendo nyalo ketho kata ngimane. Itiyo gi ngero moro mar joluo mowacho ni thuolo donje ko. Koro gipenjore ni koro angwa bar koko swatimango. Jaluo nen gi kite gi timbene to jaluo sie ne nigi yore mi moko kati yudogo kwe moro. Nitie gimoro miwinji wachono wich kuot moro ni oganda biro kwedi nikech ma nyathini nitimo kama. Mano irocho ratiro mar nyathi. Ratiro en ratiro. Iwacho niya iyanyo gwang' Iseo gweno. Tipenjo gweno. Tidhi yoro gwang' nang'o. Iwinjo. Mano be nyaka penj. Koro watemo wacho niya e oganda wa kuma wantie kaka jaratiro mar nyithindo wawacho ni kopo ni gima chal kamano timore onge yo moro machielo en chik rondi. Chiwo report kama nitie timiyo chik luwo yore. Kata kabura nitie mibiro wuoye ni mondo thuolo TikTok nitie kuonde ma koro chuno ni wabro toyo ko nikech kopod ni e bungu ibiro los moro machielo. Ilero kanyo makare ahinya. Nyaka Ramogi dong yiena mar mondo mi wakaw yoyo marwa mokwongo mondi e twak marwa mar mbako romo kinyi makawuono kama watwaka e odiochieng' makawuono ma en odiochieng' hingo nyithindo. Antiere kae kod Aaron Green pod wagoyo mbaka. Wamudho mana pi matin mondi kaito waduogo kik idhi mabor. Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka Viusasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Wow. Umekuwa ukijipanga na Viusasa? Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Nimesema mtu asante kwa Mungu. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni. Yuvi, okidwa mondo chak timo orako? Yawa, enang'o, waya urwa ni ndabo timo orako bang'e. To kendo abo timo orako kuom seche 2. In kitemo tama mondo kik adonje piem makawuono ni. To an abo tere i doho. Abo timo ng'anyo malich ahinya. Ber ako in mondiori. Mondo ji ong'e ni in ng'at machal. Ing'e ni onge gimoro amora maber ma in inyalo timo e ngimani gi sechegi kata matin iwinja. Gik moko te chalo niga mana kaka tugo. Higni 2 nyaka ne wabiye yamo. Joneno magwa osebedo jokorwa ahinya. Kaka yorwa mar goyo erokamano e kindegi duto, warwaki e chenro mar thieth maonge chudo. Free Medical Camp. Tarik 1 dwe mar 12 e kar thieth ma Sena Level 4 e Chula Mfangano, Homa Bay County. Wan gi lakteche kod jolony thieth mabiro pimo kendo thiedho tuoche ma opogore ka ochakore sa 1 okinyi. Nikech pile wawacho ni ngima en mwandu. Warwako uduto. We know times are tough.
tough. So save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Duka madung mar Uhuru Superstores mantie Kisii uso mwandu gi enengo mogonyre mideno ni Black Friday manotimre tarik 14 dwe mar 11 higani. Chopo Uhuru Superstores mondo ichodh mwandu modhuro enengo moyweyo. Yud fuong'ruok e ng'iewo gik mathoth e yor wholesale ka mwandu mang'iewo kodwa ibiro kori nono mango chudo moro amora. Mwandu ma use offer gin kaka gige gedo kamoting'o mabati rolling mills, gige tedo kamoting'o sukari, mogo e kind mamoko ma use yor wholesale kod retail. Ni mathoth limbugi moro ma en info@uhurusuperstores.com kata yatole na mar 0111 161 500. Uhuru Superstores yudre Uhuru Complex Building e boma Kisii machiegni gi duka ma Safaricom, JM Towers, Downtown, Boot Credit Bank Kisii. Uhuru Superstores, karibu nyumbani. Kwa majina naitwa Joseph Soko, natoka Trans Nzoia County. Niliona kipandiko shabiki.com mahali, nikaichukua, nikaregister. Nikacheza na shilingi 10 ambapo ilikuwa ni multibet. Ikaleta postpoin ya shilingi 1306. Shabiki.com kanipea bonus ya 90% ambapo inakuja 1330, wakaniongezea ikawa 1660. Nashukuru Shabiki.com kwa kazi yao nzuri ambayo wanayoifanya na wazidi kuendelea hivyo. Shabiki.com ni ya ukweli. Ukicheza ushinde, unalipwa pesa yako hapo na hapo. Cheza sasa na Shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. To bet. Kosingo hapana, uko singo, yuko wapi? Nzuri twaendana. Je, yuko singo? Ukitaka kupata sikiza kodi ya uko singo, tafadhali bonyeza *811*340#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Huko akaongea na mkubwa ndo nini tukasuggest ni tufanye DNA. Hebu tueleze nini ambacho kilifanya bwanako ashuku kwamba mtoto si wenyu? Alikuwa amekaa sana. Alafu alikuwa anakaa mbaridi. Bwanangu ndo aliona hivyo. Sasa ndio maana alisuggest hivyo. Sasa ndo tukapo ruhusa ya kuenda huko City Mortuary, ndo tukapigia DCI Juliet. Tukampigia tukamwelezea hivi na hivi, akakuja sasa tukafanya samples, hata si tuchukuliwa samples ya mtoto na mimi. Ambapo mlifanya DNA ilionyesha results ni nini? Mtoto si wetu. Sasa tukaanza. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Citizen Digital. Machiegni kendo nyako Ramogi Tv kama na inyako mbedo kodwa e twak marwa e chenro mar mbako romo odiochieng' ma kawuono, odiochieng' ma bende piny ngima hingo odiochieng' nyithindo ma bende hingo chieng' tarik 20 dwe mar 11 higa ka higa. Kaponi kitudri kodwa gi sani, antiere kod wendo kae Aaron Green ma en jaked ne ratiro mar nyithindo. Adwa nasomo ne moko kuom ote ma bende usebedo ka uchwalonwa okinyi ma kawuono. Ote ma kamago abro bedo ka somogi achiel kachiel. Bar mondo mi wawinjane ni into kamora mora minenowa tiparo nang'o kotudore kod thuon wach marwa. Ote mokwongo kanyo mar Engineer Lazaro Kanyamboka wacho ka ni koro nyathi uketo ni en mar oganda te, to sama gi mesa kichwado to uteg kod gi uchumi. An ne achwado nyathi moro ka idho gorofa malo, kaito kobayo jowete gi piny kod kidi. Min gi nodhi ka polis, nyaka chieng' moro nyathine no otoyo wang' nyathi wadgi kod kidi mobayo gi malo. En Engineer Lazaro Kanyamboka mar Kariobangi, Jamaguye, Kanyada. Ote machielo Joyman Jatugo wacho ni wamor gi nyithindo kawuono. Ote machielo wanyalo yudo kanyo
Ote machielo mar janeno wacho na mosou e Ramogi TV kanyo. Akwayo ni mondo unyisa ni nyithindo ma wuon ojwang'o bende nyalo yudo ratiche. Aya, mano ote mabede ibiro jalo montiere godo kawuono biro nyisowa. Steve Nyakwaragai wacho ni kila janyuol obed kod nyithindgi giwegi nikech piny sani osebedo kuonga. Ineno kumo nyathi wuotho kod osiepege. Aya. Ote machielo wuoda Kadawa Noah Jackton wacho ni good morning, one should stay with his or her children. Pinyo osetopa. Ote mar Eric Ogola wacho ni sani nyathi ka nyathi otuge dhodgi, mano e yo machiek mar rito nyathi. Aya, ote machielo kanyo, mano ote mogik mar Jared wacho ni nitiere jomoko maka kumo nyathi timo gima ino, ochulo kuor ne janyuolne. Omiyo sani tek weyo nyathi ni ikuma au yaye. Mae an Jared awuoko unyolo Siaya. Erokamano ahinya Nyakwaramogi Ajwang' med mana chwalo ote magi kata paro mora mora kotudore kod odiochieng' ma kawuono, ma en odiochieng' ma bende wahingo odiochieng' nyithindo. Aaron nitiere janeno moro kama bende penjo moro ni bende nyathi mojwang' kod wuon mare bende nyalo yudo ratiche. Kalo ni magi weche ma moko kuomgi waneno nyaka gi sani. Iyudo ka nitiere wuone moko ma ponono ok dwa rito nyithindgi e yo makare ojwang'ogi. To joma mine bende nitiere moko ma bende jwang'a nyithindo. Bende nyithindo ma kamago nyalo yudo ratichgi e yo makare. To giyude e yo machalo nang'o? Penjo no ayudo ka en penjo maber nikech en oganda masani. To iwacho kanyo nduguno owuoyo wach wuonegi. To into kanyi biro kenda mor ni wuoye minegi. Kae nitie ji ariyo. Makizungu wacho ni nitie moro kanyo ni it takes two to tango. Matiende ni amen ok en mar ng'at achiel, en mar ji ariyo. Adieri nitie wuone nyithindo mojwang'o nyithindo. To wawacho niya, seche ma wuon nyathi ojwang'o nyathi, to min nyathi be nitie. To be wadonje kuku mar wach ni mondo jwang' ni ochope okang' ma koro ji nene oko. Ang'o mane timore? Dwarore mondo ka gima chal kamano timore, kogo report, tirango jogi te. Aming'a piny ng'ama dichuo osekawe ne ene ma jamakosa. Ene ma piny soko wang'e. To oganda masani adieri be nitie kido moro mar janyuol machielo ma dhand ng'ama dhako. Be seche moko timbene ok ni timbe makare. Koro wawacho niya, ka gima chal kamano timore, nitie okange migoyo. Idhi ka polis kata idhi ka chief, e sirkal nitie migawo iluongo ni Children's Department. Tiluongo ji ariyogi. Kalure gi wach mantie nikech jwang'o mar nyathi gi wuongi ok chalre. Gigi opogre, miero opogre, ok chal punda. Iwinjo? Gigi opogre. Koro mokwongo idhi tirango ni kuku mar wach chal nade. Ang'o momiyo gini ochope ong'ala ni. Okawgi, oranggi, otim hocho. Ka nitie kuma ketho nitie, to janyuol manigi ketho mondo kume kalure gi ketho mare, lakini ratiro mar nyathi tema nyaka range gigi te. Koro wawacho niya, seche miwuoye gigi, wawe bedo ni wawuoyo ewi weche wuon nyathi, to min nyathi ok orange. Yes. Jogi te gin wuon nyithindo. Seche go wawacho ni jonyuol, seche ma baba ojwang'o nyathi, matiende ni wuoyo kind mama gi baba nokobede kare. Makosa en margi gi te. Moko nego be ni seyo ng'at achiel tiweyo ng'ama chielo. Ok timre kamano. Iwacho ni ka wi rech otop, to roch te otop. Matiende ni jonyuol nyathini nitie wach. Koro wach ni midwa ni warang e yo makare ka tik midwaro. To seche ma nyathi ni e thuolo machal kama, nyathi be onego miye ratiro mare, otimne hocho, oketne lwasi makare kuom jogo mantie. To kik wabed ni
seche mitimo kamano twabiro gi mirima mopogore opogore nikech koso ma wasebedo kata kenga ma ng'ato oseketho ne nyawadgi kamano. Nyaka sani wang'eyo Aaron ni nyithindo noloro skul dwe mar 10 kadhi rumo, sani ero dwe mar 11 gisebedo pacho, dwe mar 12 duto bende gisebedo pacho. En thuolo malach ahinya ka nyithindo nitiere udi. Pono gin chenro kaka magi monego bed ni jonyuol keto godo nyithindgi e udi koni mar mondo mi pono ng'ata kik choch ratiro margi nikech kindegi mag yweyo miwacho ni kaluwore kod kaka olor skul kuom kinde malach. Ponono nyithindo magamo remo nyalo medore, kwan nyithindo magamo remo. Kaluwore ni kata kawuono kana somo gazet nitiere medruok e kwan nyithindo mantiere kind higni 10 nyaka 19 magamo remo kapod tindo. Activities kaka mage monego ket godo nyithindo ma ok ponono ok ginyal fall prey ne jogo manyalo chocho ratiro margi. Gimi wacho en ohinga kendo badho kuom nyithindo e oganda wa. To mokwongo kapok awuoye mano, awinjo ka nyiero moro dwa maka e chunya seche miwacho ni en thuolo malach ni nyithindo nie udi. Nyathi ok en nyathi skul, nyathi en nyathi janyuol, odne e korgi. To donge kata odne korgi but waneno ka kinde moyaw skul to seche magibede skul ng'eny moloyo seche magintie dala. Adieri, to matiende ni kiwuoyo kaka iwuoyo no, matiende ni waringo ting' mar rito nyathi. Waweyo ne japuonj e skul. Mamono ok ni kare. Matiende ni in ikia nyathini. Tim nyathi biro bedo gi tim ka japuonj nigi timbe morochore. Puonj moyudo mobiro riwre gi nyithindo machielo moa e mier moko mopogore udi moko mopogore man gi timbe mag njori, obiro kawo kucha nikech in iluoro bedo gi nyathi. Oganda masani jonyuol kaka an onego wang'e ni kuma nyathi onego bed ni yude mise makare mar puonj gi milome makare en ot. E sikul en somo osomo rieko manyien. To e korgi ka e kuma puonjore timbe makare mabiro konye bet go e oganda. Mondo bed ng'ano ma jaratiro, obed ng'ama ber. Owacho niya, kineno kido maro mar nyathi oko ka, to mano nyisi ni kuma ae chalo nade. Wacho ni charity begins at home. Mane home no e ae janyuol, home no e oganda, e nera, waya, dana, kwara, e pasta, e sheik, mane home. Koro wacho niya, kuom thuolo mabor ma wantiere ni, en ohinga maduong' takwayo niya, jonyuol onego bed ni mor ni omi thuolo maber mar mondo ibed gi nyathini mondo ing'e na chieng' chalo nade, ing'e no jwang' chalo nade, ing'e ni nyathi machal kama. Mae thuolo ma seche moko ka in gi nyathi ting'e timbene. Ting'eyo timbene ni gi puonj mane be yudo kaka janyuol miyude kumidake kata gi lony miyude weche mopogore opogore imiyogo nyathi gima kizungu luongo ni direction. Koro kaka wan kaka Amani Kibera kech watiyo gi nyithindo mane e gwenge ma weth nitie thuolo moko mok giyud, nitie chan e udi, nitie gik mang'eny moloyo gi pinywa masani kuma wantie ni. Koro wan gima watimo en ni wan gi chenro mopogore opogore e nyithindo manyiri marowerni. Wan gi gimiluongo ni Teen Talk ma watimore chieng' ngeso ka ngeso. Kaka Kibera wantie gweng' miluongo ni Lindi, Amani Kibera Center nitie Teen Talk. Teen Talk ni nitie mar joma nyiri gi joma wuoyi. Matiende ni en mbaka mar joma rowere. Ewi mbaka mar joma rowere ni kuom ka weche mag joma nyiri wawuoyo ewi weche mag sexual reproductive health, ma wach mar gamo remo nitie, kata gi ng'eyo weche mag bede achiel gi jogo ma nigi chwech mopogore kodgi. Kae wawuoye ohinga ma nyithindo nigo e gweng', kaka weche mag arita kwe, insecurity issues. Kae wamiyogi thuolo mar mondo gin magiwach gigo matimore. To ewi seche magiwuoyo ewi gigi to wamiyogi yo monego bed ni giluwo kalure gi chik kendo mar ratiro margi. To kopo ni nitie kuma ohinga obede kata ka nyathi moro nitie ma ogamo remo kata obambe kotim kamano, to wan gi yo ma watiyogo to wachorogi kuma onego gidhiye through our community engagement program ma wan gi linkages. E iye ka be wayudo nyithindo moko ma nigi chan korka weche mag somo kata mag school fees kama, to ka wayudo jogo masirowa e tich motiyo
to be wamiyogi nafas. Ei kanyo no e center ma wantie no be wan gi kar somo ma kizuluongo ni library. Wan gi community library mantie buge mopogore opogore ma ginyalo dhi kanyo, ginyalo somo. To kaka wan jogo ma timo gimiluongo ni sports for development, wan gi tuke gi aina mag tugo mopogore opogore ma nyithindo nyalo riworego to gigo mbaka kaka nyithindo. Kaka watimo mago to bende watemo rango ni to ohinga mage manie oganda kata manie gweng ma rocho ratiro mar nyithindo kata miyo nyithindo chope milome mok ni kare. Adwa wuoye gimiluongo ni lony matuch ma English wacho ni emerging aspects or emerging issues. Kaka sani mbui obedo kalausi maduong' sana. Achiel kuom ohinga ma hinyo nyithindo sana. Yes. Koro obedo kalausi maduong' sana nikech mbui obiro gi milome mopogore opogore. To mbui nigi milome kata thuolo moko ma rocho ratiro mar nyathi. To kae be nitie achije mang'eny matiyo gi yoregi. To koro ere kaka inyalo geng' mago duto mar mondo mi kik jop nyathi, nikech nyaka sani wang'eyo ni iwacho gi ni sani nyithindo ma sani gin Gen Z. Yes. Gin nyithindo ma .com, gin nyithi lony ma nyasani. Yes. Ere kaka jonyuol nyalo geng'o magi mar mondo mi nyithindo duto oyud ratiro margi, ng'ata ng'ata kik choch ratiro mar. Wadong' mana kod thuolo ma kende to ti. Mokwongo sim, chik mar sim en higni 18 kadhi nyime. To janyuol seche mimiyo nyathi man gi higni 18 kadok chien imiye sime, irocho ratiro mar nyathi. Mano mokwongo. Machielo en niya, seche ma nyithindo rango kata TV kata winjo nyakalondo, nitie programs manie gigi mok mag nyithindo. Emomiyo wacho ni child advisory. Kaka janyuol onego bed ni itini oko to wang'i duong' irango ni to nyathi tiyo ang'o, to nyathi mulo TV en seche mage, en program mane, to seche imiye sim mondo tim gang'o. Koro gigi te kizungu wacho ni onego bed ni waketo gimiluongo ni firewall. Dwani mondo iket alwora moro man gi chik ma kopo nochopo kamoro tiwinje. Koro magi duto te gin gik moko monego warang. To kapok wadhi mabor kata ka watieko, ka wadhi wachiegni tieko, gigi te gimoro amora kotimre ting' en mar janyuol. Janyuol morito nyathine maber, ka nyathine owuok oko tibro siemni to nyathini ber ma nyathi ng'ane. Ima biwinjo ka oganda luo ne wacho ni to dak ubedie uru ka nyathi ng'ane. Kamarach isiemo marach. Maber isiemo maber. Ano ka thuolo marwa rumo Aron kinyi makawuono. Nitiere jonyuol moko manyaka sani wang'e ni piny tek. Jonyuol manyo. Sani nyithindo loro skul. Janyuol nyalo kawo okang' mani we akaw nyathina ni mar mondo mi wadhi godo kara mar orak. Pono nomiye kata maembe moko kata rabolo moko ng'ise ni dhi use. Mano en child labor kose pono en mana puonjo nyathi yore mag timo ohala. Mana mapiyo piyo kwatieko kaachiel kod wachni mogik. Ewi ratiro mar nyathi, mano en tok chik. Nyathi ok en ohandi, nyathi ok en jatiji, nyathi ok idhigo e menyo mari, en ting' mari kaka janyuol mondo idwar yore ni te mibiro menyogo. Kitimo kamano e wi weche kata chik mar weche mag tich, labor rights, mano iluongo ni child labor. To child labor en gima koyudigo to en onego bed ni donjoni. Kodonjni to onego bed ni miyi kum moriwre maromre gi wach mar weche mag chuno nyathi dhi tich. E wi weche puonjo mar nyathi ohala kata bedo nyathi modimre e weche mag tich, mane timo tok higni 18. Kosechopo higni 18 ma koro en japiny, sani en nyathi. Wachni mogik kwatieko. Wacho niya, nyathi en mwandu ne oganda, nyathi en mor mar oganda, nyathi e ranyisi mar dongruok. Koro seche mwatimo gimoro amora e wi pachwa te onego wang'e ni nyathi onego bed jakanyo. Ok ni ok ochuno nyaka obed ni obed e mesa kuma iwuoye, to e wi pachwa, e wi chik onego wang'e ni to seche mwatimo gik mwatimogi te kaka janyuol, kaka oganda, kaka sirikal, kaka piny mangima, gik mwatimogi ginyalo rocho ratiro mar nyathi nade.
kamano. Erokamano inya Arona Green kum kauthulo mario kinyi makawuono ibi watwagi kotudore kod odiochieng' nyithindo nyako Ramogi Tv gi kanye mochopo godo e giko mar twak marwa e chenro mar mbako romo odiochieng' makawuono ibed godo odiochieng' makare oriti masani nyako romo odiochieng' makiny nyinga Joyce Odur. Saves you money. Hallelujah, pak Yesu. Inungani Kristino Tieno, kataki hero Yesu nyale, ponono ni hero wendni, kidua ketika skisa timari, kwa mwono mari nyesaye, bonyeza star 812 star 784 hash. To parni yani, Ramogi TV, eneo jewerdu tote, nyasayo gwedu, otini malo. Laktar ka wawacho ni ngima en mwandu tanto to tieno keden ga morna mar bedo kodi odiechieng' Tem itim kungo manyalo konyi e ndalo mabiro. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. This is $500,000 and you are our lucky winner of last week. Sumeamini sasa. I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante sana. Mungu abariki nini kabisa kabisa. Star 487 star 3 hash is the magic code. Win 100K daily, 500K weekly and 3 million on the grand draw.